They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien, they prefer. jothumbe muero manigi talanta. Winj thumbegi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo ma midbai. Pado manyien Wuok nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Kaka yare mariebo ok inyal gola mi pudho mok ikwongi yaro tiendege kwero nikech odhi tur. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amoi wae maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Oya ore nyakora moge jwanka moro moro ma intiero kini machiegni odiochieng' ma kawuono e chenro mar rupeny kod mbako romo kama iko ne chenro ma yalache nyako geno ni chiwo yo makare kamoro moro ma intiere jogo mantiere safaro geno ni wuotho yo makare kenen geno maro ne dhi chopo e yo maber kuonde duto ma wuok e pacho kae kata ka udhie e gwenge mopogore opogore kuwuok e bombe mantiere piny Kenya kod maoko wuoth kendo chopi e yo makare. Adhi bedo kata okinyi ma kawuono e chenro mar rupeny kod mbako romo bedo koda kanyaka giko aiko ne chenro ma yalach koting'o weche manyien mano kachiel koda ka gazet ma kawuono twak mokwongo e rupiny kod twak mar mbako romo kaka onomeno dhi bedo gi chenro mano mar tedo gi chiemo ka chieng' tich adek tarik 21 dwe mar 8 higa mar 2024 rwakni machiegni bedo koda kanyaka giko adhi bedo kata e nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mukiewo nyaka chisango rwakni machiegni motelo weche manyien magi thondo weche. 13 prisoners escaped from the cells, among them 12 Eritrean nationals who were arrested for being illegally in Kenya, and one male murder suspect, namely Collins Chumaisi Kalusha, who is connected with the Kware murder incident. This morning we have had a tragic road accident which occurred at around 4 in the morning. Hii ni kitu ambayo we're going to address conclusively, but in the meanwhile we have told the contractor we don't want to know anything. Tutaki kujua, tutaki kuelewa, hata ukitujulisha hatutoelewa. Go on the site.
Oyawre nyakoro moge jwang bedo koro kanyaka giko kaunti kodi kai nyaka giko magweche manyen kochino mamoko okinyi makawuono. Wachako gi mango manotimore otieno ma piny orugodo kawuono ka od bura mar Senate gikone tothi choko e apisi gavana ma Meru Kawira Mwangaza. Senate ogoyo ombulu e chung otieno ma piny orugodo kawuono kendo ng'ado ni Mwangaza odhi pacho kaluwore gi ketho adek mag MCS ma Meru ne tude godo kendo mane omiyo githiche oko kokalo e ombulu mane ogoyo od bura mano ma Meru. Mwangaza ogol nikech ketho adek e ketho mokwongo mano mara ketho chike katiba senators 26 oyie ni ne oketho ka senators 14 ne odagi. Senators 4 ne okogoyo ombulu kendo kanyo ketho machielo mar ariyo senators 26 ne opuodho ni ne en adieri ni Mwangaza ne oketho chik e okang' mamalo mano ma ok nyal ng'wonne ka ketho mar adek en mar tiyo marach gi teko mar apisi mare. Senators 27 ne oyie godo. Mwangaza koro irito mondo mi ochwal ng'ur mare e do mondo rese kata oyo. Ma en tielo mar adek ma Senate koro yalo e gavana Mwangaza mano bang' MCS ne dhi choko e apisi. Mago weche mane nitie kanyo mane tuchuno otieno ma piny ne orugodo kawuono nyakoro mojonga koro chako weche manyien mamoko bende mane oluwo odiochieng' manyoro kendo moiko ni sane oyudo kanyo ni penjo pod medo wuok mar kaka achije 13 ne opondo mowuok e kar mano oda ng'ech mano mantiere e tesend obila mag Giri. Achijego ka oriwo koda ka achich metudo gi nek mano mar ji maringregi ne okwany mano e kar taka makware Collins Jumaisi. Ogai mar obila yor kojolo Gilbert Masengeli oyango ni apisas aboro monywando nyaka OCS mag Giri kod komanda mar tesenno ma osemaki kendo koro ichano chwal gi e doho. Masengeli omedo ni menyo pod dhi nyime mago mag achije 13 mano lal odiochieng' manyoro. Winyane kaka Walter Mbaga nigi ler mathoth. Kowuok e bedo OCS kod komanda mar tesend obila mag Giri sani en achich mirit chwalie doho. E chal mojuko OCS mag Giri to kod nyawadgi ma en komanda ma itudo kod nindo e tich kanyakla kod bedo gi ng'eyo mar pondo mag achije mag jela 12. I have interdicted 8 officers who were on duty last night, among them the Kikiri Sub-County Police Commander, OCS Kikiri Police Station, duty officer, duty NCO, station cards and report office personnel. They will be arraigned in court of law. Obila sani oyara pedha mager ne achije 13 moting'o jopiny ritre 12 kod achiche nek mar ji mane okwany ringregi e kar wito taka makware Collins Jumaisi mane ong'ino ng'wech bang' lochore lochro kowuok e oda ng'enge mag Giri. 13 prisoners escaped from the cells, among them 12 Eritrean nationals who were arrested for being illegally in Kenya, and one male murder suspect, namely Collins Jumaisi Kalusha, who is connected with the Kware murder incident. Our preliminary investigation indicated that the escape was aided by insiders, considering that officers were deployed accordingly to guard the station. Chalmar picha maramogi TV ni godo manyiso inga mar jelano maketa yanga ni ok yot muko kod lwedo ma ok masin kata chumbe to kendo bedni en tich madwaro seche malach. Tesendo bila man kod arita mojing mag rangach mirito seche 24 kendo kuonde jot bende oluore kaluore ni en kod machini kod kuonde mbetre mag piny Amerika. Tesendo bila mag weche ma oko bende ni kanyo kendo makore kode pata gi dhot. Kata kamano obila wacho ni mabusi 4 mane odong'o umo igi piny ne ogineno ka jowete gi wuok kendo penyo. They were 17 prisoners in cell. Ndivyo wanaendelea kutusaidia chinzi ilivyokuwa na haya mengi tutawaambia. Penjo deo bila ni ere kaka mabuse manenie odang'ech ne yudore oko kar nindo kar seche mag 11 to obila marito dhod jela ne ni kure. Ere kaka tipo mag wang' dede ne oko maka chijego kagi luchore luchru magi ng'wel ma oko negi kata matin kagitiyo kod yo achiel mar kama yienge geche mag obila kendo gilal miro kagi luo kar jot mar waraka to marang'one gi luo apayano ma ok apaya mamoko. Haya mambo yote yako katika harakati ya uchunguzi.
na wale unaoniuliza kwamba ni akina nani hawa, ni police officers wale walikuwa wana jukumu la kuhakikisha usalama wa hii police station ya Gikiri iko salama na wafungwa ambao walikuwa ndani ya hizo cells. Ama maafisa wamewekwa cell. Jakora Kajwang' rot kata tin matin manade to nyaka gimoro kalie ka ema wachore na chijego ni utiyo godo mi opusore kendo donyo ng'wech molal miro. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kama chelo nyakoro Kajwang', ji 14 owito ngimagi kama moko 54 dhi nyime kod yudo thieth e ute mopogore mag thieth kaluwore kod masira makoch mar apaya manotimore kugwen manyoro e kind bas kod mtoka moro matin. Kaluwore kod joneno manoneno masira makamano, basno mar kambi mar Coast Bus mane riko wuok Kisumu kochomo Mombasa ne ni kod ng'ikruok kata kapok owuok Kisumu, mano ka brek mare nochweyo chot kapok ochopo kata kochopo machiegni kod migaa mano miyo opodho kuom nyamburko matin mane nitiere mbelene. Simfro Sokinda nigi mathoth. Chumbe modong' mag bas kod nyamburko matin nyiso rach mar masirano mano mondo timre kar sa 10 kogwen e alwora mar Migaa, kaunti ma Nakuru. Chiemo, lewni kod mwandu mamoko mag jowuoth odong' ka okere apaya. Safar mar Mombasa ong'adore gi e kori. Joneno mano mondo chopo ka temo kar nyalogi mar reso moko kuom oganda mane pod omoko e chumbe mag bas. Masira makochno notimore e kind bas mar Coast Bus mane riko wuok Kisumu kochomo Mombasa, ma wachore ni brek mare nochot. Gima nomiyo tumo nyamburko matin mane rikni e mbelene mokelo tho mar ji 13 kendo weyo ji 55 gi hinyruok. This morning we have had a tragic road accident which occurred at around 4 in the morning. At this point, along Eldoret Nakuru Highway, at this point known as Migaa, involving a Coast Bus and a small car, Toyota Passo. Kaluwore kod joneno, basno ne ni kod ng'ikruok kata kapok ne owuok Kisumu, ka jowuoth wachore ni ne osiko nyiso jariembo mondo lokgi e gari machielo. Gari ilikuwa inatoka Mombasa inaelekea Kakamega kuchukua watu, ndio wakuje Kisumu wachukue sisi wenye tulikuwa Kisumu. So tukangoja, tunaambiwa gari imetoka Mombasa lakini iko na shida. So tukangoja tu, ikakuja saa 10:50 hapo tukapanda sisi. Tukikuja nasikia kuna wababa walikuwa nasema hapo ndani ya gari haijafanywa service. So tukakuja, but gari ilikuwa inashindwa kupanda mamilima. Tukafika Kericho, watu wakasema hatuwezi endelea na safari. Mtushukishe kampuni angalie gari nyingine, tufanyaje itupeleke Mombasa. So watu wakakasirika hadi wakaslap madereva. Wakawaambia watafute gari nyingine tupeleke wapi? Mombasa. Wao wakashika wakasema kuna mechanic anatoka Kisumu. So mechanic akakuja akajaribu kutengeneza gari kanguruma. Roda mane achiel kuom jowuoth mane rikni e basno ma bende otonyo kod adhola matin e lwete manenore, lero ni kata obedo ni fundi no temo loso nyamburkono, nenore ni onge pogruok ka basno ne brek mare oduogo chot kochomo Nakuru. Tukikuja hivi gari kaanza kuja kwa kasi, inapita bumps haraka sana. So watu wakaanza kusema shida iko wapi? Hadi mwingine anasema watamulia mtoto hapo. Sasa ndo watu wakasema acheni kupiga kelele. Driver amesema breki imekatika. Sasa tukakuja tu tunapita bumps mbio. Ndio hiyo gari ikagonga hiyo gari hapo hivyo. Joma wito ngimagi oting'o mine abich to abiriyo kod nyathi achiel. From the bus we have a total of 11. And from the small car we have a total of 2. The small car was carrying 5 passengers, including the driver. Ji 55 mano yudo hinyruok dhi nyime gi yudo thieth e ute thieth mopogore mantiere alwora mar Migaa. In Molo Hospital we have 10 who are now receiving treatment for various injuries. Then we have PGH Nakuru, 17 injured people who are taken there. And also Coptic has the largest number
a total of 28. Ogai mar obila e Omar Okaka Jasper Ombati lero ni nonro dhi nyime mar yango gimane nyalo kelo masirano. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kamachielo kowuok e sigana no mano mar masira motimore kendo wamedo kwayo hawi makare kata thieth makare ne jogo moyudo hinyruok, jogo moyudo ngimagi Nyasaye oket chunygi kamokwe. E weche mag mbalariany, thuolo mar oro kwayo mano mar siro somb jopuonjre mag mbalariany koro med nyaka tarik 31 dwe mar 12 higa mar 2024 ma higani, ka kwan jogo ma oseoro kwayo sani ochopo 1,127,623. Jagoro mogirore migawo mar somo Beatrice Inyangala nolero ma e kinde manochopo e nyim od bura mano mar lero matut e wi chenro manyien mano mar siro somb jopuonjre mag mbalariany. Inyangala bende ne olero ne jonyuol kod jopuonjre maneno ni oketgi e band ma ok owinjore gibedie mondo mi oro kwayo mano mar loko chenro makama ne duol mano mochung' ne chenro mar siro somb jopuonjre e mbalariany. Simfros Okinda nigi ler mathoth. Chenro manyien mar siro somb jopuonjre mag mbalariany pod kelo wich bar ne jonyuol kaachiel kod jopuonjre. En gino mano miyo jood bura oluongo migawo mar somo mondo duok penjo moko mane gin godo e wilayno. Tok Dobok juma mokalo, moko kuom jonyuol osebedo ka ywak ni nyithindegi okete band mar jomonyalo, kaka kamano giwacho ni mano ok en adier mar chal ngimagi. Inyangala oyango ne jood bura kolero ne jonyuol mani kod ywak makama mondo or kwayo e mbui mondo okonygi. There's a working appeal system and we invite all the students who have issues to visit the portal www.hef.co.ke. Migawo mar somo bende oyango ni thuolo mar oro kwayo mar siro somo koro ochor nyaka giko higani, ka nyaka sani jopuonjre ma kwan gi 1,127 oseoro kwayo makamano. Given the challenges that some students have faced in applying for financial support, the deadline for student applications for funding is currently set at December 31st, 2024. Jod bura bende nodwaro ng'eyo gima migawo no biro timo ponono ni japuonjre manochako somo kani kod nyalo oduogo yudore. Inyangala olero ni chenro mar nono nyalo mar japuonjre en gima dhi nyime semester ka semester, ka jopuonjre mayudo ng'ikruok machalo kamano ikwayo mondo or ote ne migawo no. Ideally, at the end of every semester, so for example, right now we will capture the data, but release the funding. And so before we release the funding for the second semester, if a student's circumstances have changed, they can write to us or approach us through the appeals. Migawo mar somo kara kamano ywak kalore kod nok mar omenda e budget mar migawo mar somo kod rem e chenro magitiyo godo e yango nod jopuonjre gino makelo ng'ikruok e chenro mage. The first one is the accuracy of the MTI in determining the level of need relies heavily on the information provided by the applicant. Many applicants have been using cyber cafes and depending on the operators to submit their applications, often without thoroughly verifying that the information is correct. Our children have declared that 80% of the 125,000 who applied are from single mothers. Yes, and 70% have declared that their families earn 5,995 and less. So we are dealing with issues of accuracy with data. Mbalariany duto ijiwo mondo kik riemb japuonjre moramora mapok ochulo bath omenda ma nyuol onego chul, kata kamano jonyuol ijiwo mondo kik skude lor kapok gitieko chudo makamago. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nkuro moge jwa ng'weche mamoko mapuntiere kae. Dorcas Agik Oduor ochomo modoche manyoro kaka Attorney General mamiyo mokwongo e historia mar piny Kenya mano nyasi manotele kod jatend piny William Ruto e kar jot mare maduong' mayudore bure Nairobi. E nyasi makamano, Beatrice School bende ochamo muma kaka jatend migawo mano mar riwruoge pinje Afrika mago ma ugwe EAC. Kanoloso e kinde no, jatend piny William Ruto opuoyo jotelo ariyogo kuom gwelo margi ka olero ni gwelo margi biro kaluwore gi lony margi mano mag deo maonge kendo deo wang' nikech gin jok mamine. Chris Owino nigi lero. E nyasi mane obage kar jot maduong' mar jatend piny bore Nairobi, Dorcas Agik Oduor ochamo muma kendo keto historia
kaka miyo mokwongo bedo Attorney General ma pacho kae. I, Dorcas Agik Odong Oduor, being appointed as the Attorney General of Kenya, do swear that I will at all times. Dorcas Oduor ma osebedo jalup jatend jomin wache pacho kae ne oyudo sir mar jo od bura kaluwore kod lony mare mar adhai e weche mag chike kaachiel kod chenro mage mag kelo lokruok e pacho kae. That I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of Attorney General. That I will undertake to hold my office as the Attorney General with honor and dignity. That I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the Republic affairs of the Republic of Kenya. Oduor dhi bedo Attorney General mar 9 bang' jatend piny William Ruto teng'o lwet JB Muturi e dwe mar 6 bang' ng'anyo mag kwedo chik mar omenda. Chia kod lony mar Dorcas Oduor ne oyangore kinde mane achiel kuom jodito mag aput mane ochwalo paro mar chuogo aput mochung'ne nono tije mag obila kata IPOA kaachiel gi aput machielo mar bero tije mag apisas mag obila. E kindeno, Beatrice Askul bende ochamo muma kaka jatend migawo mar riwruoge pinje mag Afrika ma Ugwe EAC. I, Beatrice Askul Moe, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya. Jatend piny William Ruto opwoyogi kuom gwelo margi ka olero ni gwelo margi ne obiro kaluwore kod lony margi ma ok dewo wang'gi nikech gin joma mine. Congratulations to you on your appointment, approval by Parliament, and subsequently on you assuming office today. I am very confident that this appointment is well deserved because of the experience that I know both of you have in public service. I am very confident that you will discharge your responsibilities with integrity and to the best of your ability in the service of the nation. I promise to support you, to assist you, because your success is going to be the success of the government of Kenya and our nation as well. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo mar mwandu mantiere buolo Ali Hassan Joho odok ne sirkal ewi gino ma omiyo banda ma Kabonyo Kanyagwal mane dhi tiyo mano kaka center mano mar dag nyithi rech ochung'. Joho osiemo wang' migepe mamoko mag sirkal kaka NEMA kod duol mano mar National Construction Authority ma owacho ni osebedo ohinga kendo chiro chenrono. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo miyowa lerno. Magi ne owachi e kinde mane jatend migawo mochung' ne mwandu manie bwo lowo Ali Hassan Joho ne dhi nyime kod limbe mare e kaunti ma Kisumu kuma ne olimo chenro mag dongruoge mopogore kamoting'o gedo mag kuonde goyo rech e dho wedhe kaka Ogal kod Asat e kind dongruoge mamoko. Joho bende noyango ni chenro mar gero senta ma Kabonyo Kanyagwal mane dhi tiyo kaka banda makeyo koth rech e alwora mar Nam Lolwe ochung' nikech wach mane giwinjo kowuok kuom contractors ni JoNEMA ne ochungogi mondo kik gichak tich. Ule contractor amesumbuka sana kupata approval ya NEMA. Kupata approval ya NEMA. Wewe mtu wa NEMA unasahau kama hiyo mradi bado ni wa serikali na ni wananchi, ama ile kitu inaitwa NCA. NCA kusumbuana na contractor kumpatia approval, amba hata county tumekubaliana hapa kwamba they will be supporting these programs. Jatelono otielo ni weche machalo kamago mathiro dongruok ok gidwa winjo anyeto e migawo mochung'ne ka okwayo mondo migepe mopogore mag sirikal omakre oti kanyakla ka migawo ochikre tir gi tijegi maonge ywaruok kod ketho seche. So that sometimes unapata lawama ambaye hujui inatoka wapi kwa sababu mtu mwingine tu hataka kufanya kazi yake. And I have told the contractor, immaterial of all excuses, hii wiki isipite. Hii wiki isipite. Na nimeambia watu ya NEMA, tafadhali bana, tutaheshimiana.
Kama watu nafanya kwa department yangu, I will not allow anybody to delay me. Do what is supposed to be done, lakini usitusumbue kutudelay. So hapo na NCA and any other government institution, tafadhali don't delay our projects. Jo bende ne okawo thuolono mar singo nigi dhigero senta mabiro konyo e kedo kod masiche mag nam ka bende owacho ni odhi loso kod jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mondo onene apisas mage masiko ndhiyo jolupo piny maru oduoko ndamono piny ka owacho ni chenro makamano ok owinjore nikech lupo ema jodho nam ogenoe. Watu ambao wanapata shida in the lake lazima tuweke namna ya kuwasaidia. And therefore hapa I've told them na lazima tuweke kitu naitwa search and rescue center ambayo iko na state of the art communication and monitoring. Sivyo? Hii mtu akiingia huko ndani tuweze kuona nani yuko. Na akipotea tuweze kutrack them and help them. I will reach out to my colleague Kithure Kindiki. Niambie yeye tafadhali bana, niambie hii watu wa salama wapeleke watu yetu polepole bana. Huwezi kuchukua boti ya mtu ambaye hiyo ndio maisha yake. Hana lengine lolote. Magibiro, bang sirikal, kotelnegi kod jatend piny William Ruto. Nesidho ayanga, gedo mar banda makabonyo Kanyagwal, mane dhi bedo center, makeo koth rech, kaka yorno, mar bero weche lupo, e alwora mar nam Lolwe, chenro, ma osegwaro, kapok ne ochaki, gino, makoro ne kelo ng'ur, maka kod kacha. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakora mwejo sigana mar Millicent Adhiambo no inomono molore gi kanya duogo kod gazette kosekalo pradek tok sa 12 mar okinyi ma kawuono. Erokamano kuom ndiko no ang'o duoko dote mathoth bende kawe kora network mokwongo mabiro sa 1 nyaka sa 2:30 okinyi ma kawuono. Nataye weche manyien par duoko kod mathoth nyaka Cleophas Loch jakisumo kanyo kwar mokeo nyaka chango oriti masani. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 festa, la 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 festa, Kisumu Jala, karibu karibu, karibu karibu, Mama Africa, say welcome to Kenya. Music, arts and culture, Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festac, food and texture. Welcome to Festac, craft and sculpture. African banana, coconut and samba, can get on the reggae. Dancehall Kamakosa, dancehall Afro Jam Rock. La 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 Festac. From August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com, the official travel partner for Festac Africa Festival. Dive into the vibrant world of Afrimax. Get ready for a whirlwind of color, flavor, and creativity on Viusasa. Watch as Dennis Chege transforms second-hand sneakers into stunning works of art for your feet. This is what I'm talking about.
And that's not all. Beatrice brings a best of innovation to baking with her unique and irresistible taste of creativity. We call it baking with love. Baking isn't just a recipe. Nice. It's a passion-filled journey through flavors and ideas. This looks so amazing. Tune in to Afrimax, where African stories come alive, only on Viusasa. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshida 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital, na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kick by. Tugo koro eka iye ochacho. Party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye no wakete pile wacha. Mia nengi manyar kochia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let se jiere ya elak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo ka ero joma ero walo. Alo ka ero matmanyi sa gik moko. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Teacher Beach ochakore sang'wen wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yonja wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nikech kai e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Okange gimoro ta winjo. Roba ni ninja the entertainer
wacho maintain your position. Idhi yuda kanyo kika fire gudi. Local instrumental. Wawacho ni kete manaka. Ticha Beach ka Ticha Beach, Sangwen Otieno. Oya orenya kuramo ke juang kendo wantiere kar kae nonro magazeti wadanone kaka chiel koda kanselo yango fa maro montiego kaka wuono mondo mi orang no neni gazeti wacha ngodu chieng makawuono anseli chewe machal nade Ruoth orita. Iwacho ni wachio ka weche manyien medo tuch. Gi ng'eny kama Kenya ni aseyudo ni machinglo krume. Orupi legi mage. Nye pok watieko wach accident to weche mag gigiri odonjo. Ni achich moko cho oseng'ado fence oseyombo polis. Mapok watieko ni to koro mwangaza biro koro iwacho ni tache osesim ng'ato fuolo ne mwangaza tae. Magi weche modwa ng'iyo ka moneno ka jo Mount Kenya be sani osechako wacho pingo wach ma 50+1. Makoro mago bora ni consequences kinang'o to ochiko kanye. Aya nyakoro ngo jwangi dhi bedo kae ka gibiro eyo machal nade mano ka waridoge kae gazeti mar Daily Nation amara bedo kae ka wamiyo pek okinyi makono waranga ne ma iye bene yango mantiere iye kae inya ida ngone dar kata iwacho ni weche mar timore gi giri umano duchi manyoro kod mar Kawira Mwangaza makoro remne no ler mantiere karka waro banano kachiel sigana mo mipe karka ansel gimo timore karka ntie jo obila aboro ma omaki obila aboro yo mako tingo ntiere OCPD ntie OCS mabene ntiere karkanyo mane tayo teseno mano mar obila mano ma igiri maidore Westlands gigo mano miyo Collins Jumaisi Haliswa Halusa yo ni Jumaisi kamano chope karkanyo kaita momany ni ndach gito gin kanye wacho ni ma en jailbreak koso prison break kamano chope kaka ma en kaka some kaka nene kata mana gi ano kan expert e weche mag investigation kata kamano to en obvious ka ni ntiere syndicate ka ntiere rock kaka ji no biro together mo orchestrate gini modhe police obila mi da dog sani gin gigiri sub county police commander, the head of station, deputy officer, deputy non-commissioned officer, station guards and report officer personnel. Mago joma nyaoneno ka acting IG nyo wacho nango ni mage joma gi da dog kata kamano nation kato se wacho ni ntiere gwenyruok sigana ma acting IG chiwo gi ma ng'ato ma ok yango nyige ka nyo nyiso ginango ni ntiere kaka Eritreans 12 manyo maki ndiga ka nyo golo mit belie moro manye polisi manie Eltesen no nyone gobeni pogo to harakati ma pogo menda no nyoko dhi malongo makoro ntiere side achiel mar obila manyen gi pogruok ma par nyata nango ni jowete gi ochamo mang'eny mologi koro kanye jowete gi oseweyo Eritreans 12 go owuok koro bang'i kato ni mondo wadupi wan be wawe Jumaisi bende odhiyo nikech wachore ka ni Jumaisi nyo madho chai osetendo bila ma chach tuang'e ni sel kata mana ndalo moko mana dhiga neno osiepe na sel chai mago kinyi madho kind 5 gi 6 am to achiejgi to nyo wuok e sel kanyo sa miwacho ni so 9 otieno makoro wachore ni nyaka be ni koro kanye deal no nyose dhi sawa kata nyose dhi south obila ma nyoko mor gi deal no nyo oweyo Jumaisi mondo okuod wi jowetegi oyang jowetegi mondo koro create more public uproar mamano kore enonro ma nation kata mana nation newspaper wacho kanango mane manyegi yudo ka
chal ka gima nyotimore kanyo ma pod nonro pod dhi mbele wabro winjo mang'eny. Wabro winjo mathoth nyakora mag jwang' kotenore kod weche gi bende ma bende wabiro kaka waluoni omiye pek e ite mano mar 4 kod mano mar 5 mano kirango sigana mar jok ma oringo kawuok e tesend obila ni kama chielo bende nitiere kar kae ite mar 6 kod ite mar 7 kanya kama nitie sigana ma bende odarango kae mara Kawira Mwangaza kawanya mana yude kanyo ite no mano mar 6 kod mano mar 7 kinde ochopo iwacho ni taya osimne togo ombulu otieno ma piny orugo do kawuono Ansel kendo ka nitiere mathoth kae kotenore kod kaka ne jogi ogoyo ombulu nitiere gik moko adek ma odonjne godo tiyo ataro mar chike ma pacho ka kachiel koda ka iwacho ni rem tiyo ga pise e yo makare kod machielo bende mantiere e iye ka nitie kana igo ombulu jogo mane wacho yes jogo mane wacho no gi kaka bende gibedo kanyo ka giluwo gigi duto to mokwongo kata kamae kaka bende ne gik mathoth nitiere ka iwacho ni koro nyaka sani gin gik mage mane nitiere ka kaka iwacho ni nitiere jok ma ne soyo iwacho ni asoya bende ne nitiere e county mano miyo jok ma kamagi bende ogo ombulu mago MCS iwacho ni en asoya ma kore lach ne MCA ahinya ma wacho ni sitting achiel gi dos kan sen lufa raboro oketi kama chal nade kata kamano ombulu ogonya kwara muge jwang mano maketo kanyo Kawira Mwangaza jogo mano wacho yes iwacho ni ne na senators ni wiere e ukang mamalo kata ba nitie senators mano ogoyo ombulu mago mano abstain alafu nitie mane kwedo kinde gi duto ne gin 4 2 kwan ga ridore nyaka 1 mane dagi kaeto bang'e mogik mano mar ketho tiyo marach kod apis mare kata abuse of office noyudo yes 20 kod 7 kama chielo nitiere mar gross misconduct timbe maricho e apis mano 20 kod 6 mano mantie kar kanyo kod jok mano abstain maromo 10 kod 4 moko bende mano abstain romo 14 mane charge mare mokwongo mano wacho gross violation mar katiba kata rem miyo katiba chike mantie katiba marwa luor jogo mano go ombulu mane wacho ni odhi dala ne romo 20 kod 6 jogo mane dano dong ne gin 4 jogo mane ok ogo ombulu ne romo 10 kod 4 kamano kaka nogoye kata bang' gigi duto nyedhore lelo odiochieng'no manyoro kod odiochieng' mokalo mano ka nirango kaka osebedo kata kotiyo nyaluo wach Mwangaza ni mbui ma bang' kanyo osethiche oko ma kanyo osefuol ne taya nyaneno ka gik manyo milose go kanya yango gi mathoth en ni iwacho ni nitiere appointment moro mar Virginia Muriti mano yier kaka secretary ma Meru County Public Service Board mano no revoke illegally one ge refusing to implement recommendations mane MCS obiro go achiel kuomgi nen dismissal mar county secretary Kiambi Thambura gi chief of staff mano Harrison Mbithi mago be nyosa yudni notamore kaw recommendations go nitie irregular payment nitie pesni moko mano miyo allowances moko mano miyo dakteche moko 161 mano miyo county o lose million madhi mana 74 nitiere moko mane o mislead public ndalo mani choko e wi liend sniper nitiere mpesa paybill number moro mano chiw iwacho ni mpesa paybill no raise 286 million but no wacho mana ni 86 million kende emano bedo raised mamano bende momiyo nyothiche oko wachore be ni legal dismissal of John Tioti materially no riembo John Tioti tich Paul Mwaki Kenneth Kimathi gi Joseph Kithure gi joma moko mano riembe tich illegally kata kamano to Senate nyawinjo kadne debate nyawinjo senator ma Migori nye penjo ka de bere ni otudore gi tho sniper manyo nye wacho ka en wach malita ahinya ni politicians miela e wi liend sniper kai koro nyo penjo Mwangaza ni
nyaka bedie ni na chich achiel kuom achije ma ichich niyo ema nonego sniper to nyo neno ka Mwangaza nyo wacho nango ni en poko da kata dhoi kata statement poko ndiko onge gima osepenje wach mar tho sniper kata kamano to koriwore gi evidence maneno kani gima duong' manyo tere dala en tiyo go office marach mano kanyalo generalize gi te en tiyo go office marach gi koso luwo chik ma piny owacho ni county onego bed ni tayo kama mago rem manyo goro maduong' Nakuramu ke jwang mano kantie kar kanyo nitie weche mag siasa ma puntie bathe ka kantiere masawa mar piny Kenya mano kwacho ni why Mount Kenya leaders koro dwaro ne ang'o mi jotelo mag Mount Kenya koro dwaro ni chik mano mara atamalo 50 kimede achiel mano mbula achiel mantiere karka mondo mi ogol oko ino kanyo picha mantiere karka jodu bura mana Naivasha mano Jane Kihara kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua giwacho ni a simple majority onego bed ni ng'ato bedo declared president mano nyiso ni paro no mar chik mabende kantiere sani en chik mabacho ka mondo mi oloke onego bed ni odhi e process machal nade en ikruok ni yiero mabiro mar 2027 2032 kosen kwano mane magore karkae mane giwacho ni mano e luoro mantiere kind jotelo mathoth ahinya mawuok e masawa mar piny Kenya. Wang'e ni Kenya ka to sani en 50+1 matiende ni nyaka yud mang'eny ne atamalo 50 makiro atamalo 50 exact to mano yiero no onego bed ni inuoyo to paro ma jo masawa kata mana jo Mount Kenya temo kelo kae nang'o ni simple majority matiende ni kata kine iwendi gi 10% kata 5% to mano ine president kata kamano gikelo paro machielo nang'o ni bang'e no to mondo president no olos sirikal nyaka obede gi 60% ma votes ma koro gima iwachore ka ni koyudo matin 60% mamati ni koro nyaka okel opposition kata jok moko manye timang'o nye gin gode pie ma bedo keto nyaka okel gi sirikal mama neno ka koro bite kaponi opuodhi kata kaponi ma e yo ma jo Kenya yie goro ne dhigo to ma dhi terowa kaka wadhi bedo kaka South Africa be ni gi almost a similar setup ma ka ng'ato oko manage certain percentage to nyaka okel jomoko e sirikande molos godo sirikal gima apenjora ni wasiwasi maduong' ma gin godo ka en nang'o ni kaka Ruto gi Raila koro osebiro together ni mamane gima nation ondiko kan kaka Ruto gi Raila osebiro together paro mantiere e gwenge mag masawa en nang'o ni sirikal dhi thicho gi oko sirikal dhi wegi sirikal wich dhi wil kodgi koro nyaka gimany kaka gitimang'o gibiro e sirikal 2027 ma giwacho ni kara Ruto gi Raila wach ma handshake ma bang'e ka ng'ato selo to duogi handshake koro gidwa golo wach ma winner takes it all ng'at moloyo kaw gimoro amora miyo piny bedo e mood moro mani wang'iyo ni bang'e no to nyaka handshake moro bedie mama koro gineno maka gima koro duoko e one party rule ma kinde moi mamane gima gitemo ketho kae kaka nyo ntinya koro mojwanga mowuga ne oranga ne sigana machielo mapontiere kar kama chini kodwa ahinya odhi ite mar 10 kantie sigana ma wuok e county ma Homa Bay devolution nitiere kara kambi manigero ni kutieki dhi bedo kanyo ka loso chiemo mag jamni nyakora moge jwang mano kama gintiere kendo idhi yudo kanyo ni nitiere kambi ni mano mantiere Arojo ilone kacha Arojo Animal Feed Factory kambi ni nitie ji modhi doho kendo gidwaro mondo mi okongi ni gin gik mage ma obedo kae katimore mano miyo kambi makamae omuki kambi ni komuki nyakora moge jwang omuke mondo mi oger apis governor kod apis jotelo moko mantie county ma apis mano chak ger ka governor machon ma Homa Bay governor mokwongo Cyprian Aweti ne tiyo to chako dhi nyime nyaka dwe mar 5 higani kaeto bang'e tend county owacho ni oyo we wamuke mondo mi wager apis governor karkae en ang'o mabedo kanyo katimore e kind magi bende waneno ka iluwogi ji ariyo goting'o Evans Olo kod Eugene Obesa ma bende wacho ni gigi noko luwo chike kako keti e pen chike ma pacho kae mano ma Public Procurement and Asset Disposal Act mar 2015 ma bende
owacho ni kod chike mamoko mantiere ma bed ni kaunti ma Homa Bay bende ok oluwo e yo makare. Giwacho ni evaluation bende ok otim e yo moro makare, mano kod jolony mane nyawacho ni oyo gima kama otim to dwa ni chenro ni okete lela. Mane gik moko mantiere kar kae ke wacho koro ni endrem mago mag jod bura mago mag county kata MCS e timo tije makare kosenango motimore county Homa Bay. Kato weche thoth ka ma waneno ka Evans Oloo gi Eugene Obisa wacho ka ni demolition ma property no ma ok noluwo chike mokete Kenya kama tayo public procurement gi asset disposal. Gima giwacho ka en nango ni kata ka ne sirikand county dwaro local factory no obed office, ni ok ne giluwo the right procedure, ok ne giyango chenro kaka brota, kendo giwacho nango ni materials mano tigo do kanyo bende ok noyangi. Gima giwacho ka kendo ma gineno ka ni initially nonego obed Huduma Center ma county ma Homa Bay, ma kendo chako dugo lokore nango ni koro bedo apisi mag county government, ma koro giwacho ni kaka chenro osebedo kitayo e county kanyero ok lu chike mani Kenya kama mane gima giywago mateka nango ni number 1 jogi oketho factory madinomiyo ji tich, dinokelo mwandu Migori, dinomiyo Homa Bay, dinomiyo Homa Bay odhi nyime, to koro kanoloki office, to koro noloki office e yo mane, to negiluwo chik mage, to procedure no bedo nango, to procurement notim nango, materials mage manotiyo, ng'agiri manomi tenda, gik mukaye nago, magi ywago kanyo. Mano ka gintie kanyo koro mojangi so mane beda ni kod ng'eyo ni kambi mano mi orak bende mar loso apise go malo kanyo ni county pension fund, mano bende girange kacha yo machal nade, jogo mano nego be ni gedo kata gero apise machalo kamago jakora moge jwang. Kama chalo kar kae wadano ranga ni ite mara par kod ariyo ndiye masera mano weyo ji 14 ko wito ngimagi, ji 50 kod 4 pod medo yudo thieth. Agin 50 kod abich achiel wito ngimane medo kwan mar ji 13 chocho 10 kod 4 yango kar kae ni odi kanyo ni police failures survivors mago mag crash no bende koro lero nitie nyaluo mane wuoyo kar kanyo mano roda ma bende no lero ne Ramogi TV chenro gi duto kaka notimore. Bas ne ni faulty kendo ka en faulty gigo mano miyo lal makamano neno en gimoro ma podi medo mana lo nikech ngima lal nitie jok ma pod oyudo hinyruok nyaka sani nyakoro Ramogi jwang' itno mano mar 10 kod 2. An penjo na maduong' Kenya kani en nyaka karang'o ma wabro medo wito ngima ji e yore mag apaya kamae, nikech magi to gik ma dinyo otim nango dinyo bedo averted kata dinyo geng, nikech wachore ni bus ni number 1 kanye poko biro nyo nyisa abiria nango ni bus ni e yo wuok Mombasa, kata kamano to en gi shida, en gi ng'ikruok moro matiende ni bus ni nye kambi no nyoseng'e ni bus ni nigi chandruok, bus ni nigi midhiero ma nyonego gilos nyonego gi make sure nango ni giloso bus no. Kata kamano bus ni obiro, koro penjo ni nyocho nyaka bus ne manyaka bi, Kenya ginya oro bus moro, Kenya ginya loko bus machielo ema mondo bi, to bus no koro kaka nyo wuok no kanya gichopo areas mag Miga kanyo black spot mani Nakuru no tema nya giyude midhiero no, ma koro wawito ngima mag ji 14. Nye wach malit ahinya ka nyadendi miluongo ni Roda no nye golo sigande kaka gino nyotimore, ma en nyodhi sikul, nyo report mbalariany, ma both matin Nyasaye manyo konye momiyo ngimane pod nitie, ma koro ng'ini kendo koro chuno no dhi leo sikul nikech mondo chak kendo manye igolo kata kana kyo manyo certificates ne moko nyinti kanyo manyo yudo gike nyo manyo mondo make sure ni kare, mama gik madino geng man gima yuak en mana ni nyaka bede ni ntiere kaka wanyalo improve safety ma dhano Kenya ka, nikech mato nyene na accident man nyalo geng ni gari kosebedo faulty otere atera mondo ng'iye malong'o, kik dhi to obed garaka nikech walao pesa, nikech walao time. Olo waleo kata wakos dhi safari, nyisa abiria nango ni gari manye biro to kethore, wamanyo machielo
mondo giwanya kata loko we bus machielo molo miyo abiria bus ma wang'eni nigi ng'ikruok madhi nego koro ji 14 mothoko sani koro ngimagi owitore mana kamano ji 55 mayudo hinyruok go ngimagi olokore nyaka chieng' mano koro process kendo ma compensation no ok bi duoko hinyruok kaka ni kata lal mangima ok bi duoko mano koro wach manyalo wacho koro mogo jwang wach mantiere kaka pok atieko Daily Nation mondo arangaze madhe sana nitie machinglo mantie kar kae mago paro mago ganda mabende ndiko kar kae gazet mano mara Daily Nation kae nitie ite mara 14 kod ite mara 10 kod abich weche mag university funding iwacho ni the past and the way forward ugol paro mopogore opogore kar kae ang'o mane timore Kibaki era nitiere kacha call for alternative funding nitiere module 2 mane koro bende dwaro ni programs biro bed expanded mano Kibaki era Uhuru era ka koro nitiere gik machal nade matiangi reforms kacha koda ka consequences magi mane gibiro go root administration gin gik mage makoro bende girango wacho ni gin gimanyo student targeted funding model tiende nango ikinde montie sana mabende tok modhi bedo godo Ansel odiochieng' makono kantiere ka kod jopuonj kod jotend weche mag somo e mbalariany mopogore opogore ahinya wan gi jatend weche mag somo e mbalariany ma Zitek Peter Osumba kachiel koda ka japuonj e mbalariany ma University of Nairobi ma Dr. Eli Duncan mabende dhi bedo godo kachiel mai twak mabende warito kar ka odhi bedo mapek ne jopuonjre mbalariany kachiel koda ka jonyuolgi wasewinjo ywak mopogore opogore an kaka sen nono wach ma mbalariany ni gik moko ariyo ma ayudo number 1 en information dissemination number 2 en planning. Information dissemination en nango ni sama model ni nobiro sirikal ok noyange malong'o ne jopiny ok nobedo introduce malong'o ne jopiny kinde mokalo kanoneno ka sirikal kata mana ndalo mane pod waonge mbui noneno ka sirikal kanokelo chenro manyien to ni lande nyaka ka chief ni lande nyaka ka assistant chief jaduong' gweng' ne wuotho dhot ka yango weche lakini sirikal ma wan go sani ni oketo kata ni information gidwa mana pando makata nye waneno ka JKIA jotich nyodhi e ng'anyo nango ni ok gidwa dhi e public participation nikech public participation luong gie to onge information momigi prior ni mae gima wadhi lose wi e public participation jonyuol kipenjo jonyuol ni model ma funding ni iwinje nango ng'eny jonyuol kiaye kata mana students ma apply go ng'eny gi kiaye iwacho ni students keto information gi marong ok wanya bedo ni students mang'eny kamano nyalo bedo ni timo error ka gitimo error kane sirikal oseyudo ni error no nitie nikech nitiere kaka inyalo timo data analysis mi yud nango ni information mochiw wrong why ang'o mano ne mono gi repeal gino ero secondly kikelo model manyien e piny mangima nitie gima iluongo ni piloting waneno ga kitime kata mana ndalo census kata mana joma timo nonro mopogore opogore timo ga piloting kapok gitimo main research matine nango ni ikaw a small sample itemo ineka model ni work kosetiyo ekirole kata mana ndalo mi ichiwo vaccine ok chiwa ne ji te nyaka kaw sample nyaka kaw ji matine miteme go mondi to mano sirikal ok notimo inyayudo ni model ni kinone malong inyayudo ni samoro ber ok no rach but gima koro timre ni information gi kaka gini notim ema koro miyo gini orochore makoro iyudo ka janyuol ma earn less than 6,000 shillings okete band 5 ma joma earn 120,000 emo nego beni bete to mano matine nango iseketo janyuol kuma nango ni waneno kata mane e TV ma Citizen ka jonyuol ywak ni wach pon ma avocado e yien ka mama nigi tuo ka eka wachiem kijana wacho neno dhi ogo rak eko yud osetemo moro nyogol ko otemo monyieo gik matino ndogo kata transport nye tek mondo yudi to mane ng'at midwa kete band 5 mane ng'at mokete band 5 koro sirikal nyaka dog chien mabed piny mapenjre ni model ni ober koso rach to kober to what is the best way ma moving forward nyakoro mogo jwang ntiere ite mara 15 ka kae gimineno nitie nat moko kage nat machalo nat bende to bede winga moroko uniform mar nat gimineno kar ka chalo bolt nat gigi duto kama gintiere nitie CBA moro ka machani redo gik moko osetur ka mar ten moredo nat ne koso ginang'o wacho ni you have the solution to the strike ikono jogo solution mar strike nyabiro na ored nat ne
to koro dinari no ka gimoko setur ka mokalo ine nango yo machalo ka ng'any mag jopuonj limbo juma manyien mano juma moro cha tarik 26 gini en nat kaka iluonge no neno ka ogol kaka jopuonj manato ng'anyo kun mar gini en kun ma olo kata ng'anyo to setem gi tools mopogore opogore to tools go tura waneno ka sirikal osetemo yore mopogore to yore go tura maonge malong'o to nitie achiel ma jonat wacho ni macha kitemo to dhi donjo mane ma mondo tem mane en CBA mane nitiere winjruok ma kind jopuonje gi sirikal manyalo donat gini mane manyalo duoko nat ni wang'e manyo wuoke nat ni nyeno osewuok koro nego duoki to mondo nat no duogi nitie tool achiel ma jonat go wacho nango ni nyaka ti godo eka ginyalo dok e tich makoro wakia ni bobedo nango nikech juma mabiro to ang'eni nyithindo dok sikul makoro warito mondo winjane romo moko mosebedo kagi kacha ramano winjruok pok obede makoro warito mondo ane kaka bro bedo koro moke jwang' weche go thoth nyaka gintiere kar kang' yud thuolo mano mar rango ni gin to giyudo gi yo machal nade nitiere wach machielo kae ma bende nitiere e ite mar 22 kang' isome nyakoro moke jwang' kiere koro chungi kuom kawo osuru kawuok kuom plastic packaging bottles mano mantiere kar kacha mano dhi bedo double tax mano kaluwore kod wechegi mag paro mag chike mag omenda ka koro kama gintiere kanyo achiel kachiel machielo bende KCB Group Eco Loans koro chopo kacha siling bilion 610 kod 5 mano higa mokalo mathoth nitiere kar kama oting'o nyaka weche mag tuke e gazet mar The Standard ite kanyo mogik nitiere weche mag wacho mag somo bursaries proposed bende koro wacho ni nyalo bedo kanyo ka en achiel kuom yorego mag bero chenro mag somo kata mar keto somo bede e nengo moro ma oyueyo kata mogonyore. Gazet mar The Standard weche momi pek mbele kae ket kod mago mantiere gazet mano mar Daily Nation ma bende waserango wadayudo wach mari mogik ineno kanyo Attorney General manyien bende nitie mano Dorcas Oduor ma bende koro ochopo kar kanyo ka nitiere buche mathoth ma sirkal tiego kanyo kendo gitemo kedo mager ahinya mondo mi sirkal oyud loch e buchegi. Buche to ng'eny ka makata nyewa neno ka wach ma Finance Act ma 2023 sirkal nyose nyose wacho ni nyochungo suspension mar nyochungo ng'eto mane High Court nong'ado ni en unconstitutional koro nyegi wacho nati nyochunge nikech golo Finance Act ma 2023 no miyo sirikal bedo gi pek ma choko osuru negi wacho ni mabe koro miyo sirikal bedo gi pek ma miyo jopiny services mopogore opogore nikech shortfall ma almost madhi mana 250 billion ne dhi bedo ka sirikal ok ochoko osuru mopogore opogore koro nitiere weche moko ma koro new AG onego bed ni ng'iyo moko kuom gin awards mopogore opogore wang'eni kata mana wach mar JKIA be kok watang' to nyalo dhi e doho ma gik ma sirikal bro chimore godo rigiri mamage ma wacho nang'o ni nyaka koro sirikal new AG Oduor nyaka ng'i wach na mogik en mana ni gima yuagen ni sirikal onego ng'e ni rocho somo Kenya ka mane en rocho ngima mabiro sani koro waneno ka koro jopuonje from primary to mbalariany bwogo ng'anyo nyithi sikul mondo dhi sikul sani tek mbalariany mondo nyithindo odhi e mbalariany ok yot weche mag financing ma mbalariany ok osebedo mayot disbursement mag pesa madhi e secondary schools waseng'e ni ok yot kamano koro an apenjora ni sama koro sirikal osetimo kamano ero to koro in the future dhi bedo nang'o are we trying to push rowere to alternative ways mag ngima kaka crime nikech mane mostly ema alternative ma rowere yudo to ma koko dhi mbele kama wachiko kure kaka Kenya koro sirikal an gima kwani sirikal odog chien mondo ng'i kaka weche mag sikul weche mag somo ita Kenya ka erokamano Nyansa kuom bedo koda gi nono magazetu kinyi makoro nyakoro mo jong mane makelo gi kod wuok kae kod twak
Mokwongo chenro mar piny kawaranga ne siro som mbalariany. Achiedh nade ne kanye pek ni kanye nyithindo chako donjo sikul na winjo kanye mbalariany no mano ma Nairobi kata University of Nairobi ni gin gisechako donjo. Zitek gisechako donjo koso oyo. Mago mathoth biro sani to pek gi ot gin mage. Nyinga Cleophas Oluoch jagisomo kanyo kor mukeo nyaka sango med neno Ramogi TV. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Rewind and come back again, Selector. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipokatuweka Mungu kimboni ya jicho lake. Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo, tafadhali bonyeza *860*417#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Shabiki, jiomoshe na Shabiki Aviator leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Aviator mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on Casino tab. Select Convert Chips, alafu select option ya Buy Chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha click on Buy Chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on Casino na uanze kucheza Aviator game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ma echenro makeloni danji maliet. Ma echenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kamuona ngol moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma echenro makeloni duond ya wuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kikicham te ikungo. Duond mine kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gichuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, ini biro timango. Kare.
To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye? Baba, in bende ni wuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An nasechako iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo timo joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. They prefer Jothumbe muero manigi talanta. Winj thumbegi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amonyo wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie
duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo nigi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kick by. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gilmor. Okay. Den girabi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kick by. Nyakwara moge juang machiegni ukinyi makone en mor mara ni bende podi kete kar kae chenro ni mano mar piny ka wada chako sani twak siro somba mbalariany odhi bedo yo machal nade jogo mantiere godo dhi e sikul jogo monge ko dhi dong pacho kose chane yo machal nade wada winjane chal mar wach mantiere mbalariany mopogore opogore ka ono kantiere koda jopuonj koda apisas mago mantiere mbalariany ma pacho kae achiel ka achiel to motelo ni mano arwakini machiegni bed kodwa kanyaka giko kindikonwa achiel ka achiel mar mondo mi konwa pachi kotenore kod wechegi mag somo e mbalariany ma Kenya kae mano bang' biro kod yore mag chudo kata siro somo manyien e telo ni mano mara Kenya Kwanza kotelne kod William Ruto kachero kod ka jotend migepe mantie migepe mopogore opogore tanya mano migao mar somo ma ibedo kata wechegi mag somba mbalariany mabedo sibedo katayo kaka iketo gigi e tim. Kawuono an ka giwelo an gi jatend weche mag somo e mbalariany Mazitek Peter Osumba wadhi bedo kod studio kiny makaono en kodwa kachiel kachiel oyawre kendo machiegni erokamano kuom yudo thuolo mar biro e studio. Erokamano Cleopas. Kamachielo antiere ka kod Dr. Duncan Eli mabende en japuonj e mbalariany ma University of Nairobi oyawre kendo machiegni. Erokamano. Nyakwara moge juang sigana losnwa kae kod Simfros Okinda wadani wawinje kae to bang'e ang'waranga ne ni piny Kenya to chomo kanye wechegi mag somo ka otenore kod siro somb mbalariany nyaka sani kama wantiere. Chenro manyien mar siro som jopuonjre mag mbalariany pod kelo wich bar ne jonyuol kaachiel kod jopuonjre. En gino manomiyo jood bura oluongo migao mar somo mondo oduok penjo moko mane gin godo e wi laino. Tok idobok juma mokalo, moko kuom jonyuol osebedo ka ywak ni nyithindegi okete ban mar joma onyalo, kaka kamano giwacho ni mano ok en adier mar chal ngimagi. Inyangala oyango ne jood bura kolero ne jonyuol mani kod ywak makama mondo or kwayo e mbui mondo okonygi. There's a working appeal system and we invite all the students who have issues to visit the portal www.hef.co.ke. Migao mar somo bende oyango ni thuolo mar oro kwayo mar siro somo koro ochor nyaka giko higani ka nyaka sani jopuonjre ma kwan gi 1127 oseoro kwayo makamano. Given the challenges that some students have faced in applying for financial support, the deadline for student applications for funding is currently set at December 31st, 2024.
Jod bura bende nodwaro ng'eyo gima migawono biro timo ponono ni japuonjre manochako somo kani kod nyalo oduogo yudore. Inyangala olero ni chenro mar nono nyalo mar japuonjre en gima dhi nyime semester ka semester ka jopuonjre mayudo ng'ikruok machalo kamano ikwayo mondo or ote ne migawono. Ideally, at the end of every semester, so for example, right now we will capture the data, but release the funding. And so before we release the funding for the second semester, if a student's circumstances have changed, they can write to us or approach us through the appeals. Migawo mar somo kata kamano ywak kaluwore kod nok mar omenda e budget mar migawo mar somo kod rem e chenro magitiyo godo e yango nond jopuonjre gino makelo ng'ikruok e chenro mage. The first one is the accuracy of the MTI in determining the level of need relies heavily on the information provided by the applicant. Many applicants have been using cyber cafes and depending on the operators to submit their applications, often without thoroughly verifying that the information is correct. Our children have declared that 80% of the 125,000 who applied are from single mothers. Yes, and 70% have declared that their families earn 5,995 and less. So we are dealing with issues of accuracy with data. Mbalariany duto ijiwo mondo kik riemb japuonjre moro amora mapok ochulo bath omenda ma nyuol onego chul, kata kamano jonyuol ijiwo mondo kik skunde lor kapok gitieko chudo ma kamago. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano Simfros Okinda. Mano ripot moro kelo kata weche manyien mabendo bedo godo kinyi ma kawuono. Dr. Duncan Ilecha kodi. Kamano. Debed ni somo e mbalariany dhi bedo mana jogo mantiere godo to jogo maonge godo dhi bedo kadong' pacho nikech owinjo ywak sigana moro notimo chieng' Jumapil, chieng' wuok tich, nyathi ywak opejre ng'ome oketa e banda machielo kaluwore nana gi jonyuol ga duto waonge kod nyalo manyalo miyo adhi e somb mbalariany kachulo omenda madwarore karka e mbalariany ma Nairobi osechako kawo nyithi sikul gisechako donjo ywak pod en macha koso pogore. Ywak mar jonyuol e nengo mar somo modhi malo nitie mang'eny to apani ma otimore nikech ng'eni wacho ni jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Serikal otemo timo gik mopogore nyadichiel to ma gitimo sama data onge nikech king'iyo kaka gipogo josomo e band mopogore gidwa ni giti gi information mimiyogi mane ma giluongo ni data to pinywani pok wachopo level ma wan gi data motegno manyalo back classification or pogo ji mopogore kaka ginueng'o mano waonge go e piny ka. Then nikech ne itemo yudo yo manyien mi sirogo somo mbalariany gi bende nodhi omedo bech somo fees michulo programs mopogore ne gitero malo mamano iyudo ka bende kelo pek ne jonyuol mang'eny to ok kata mana fees kende ng'eni mbalariany ka nyathi odhi mbalariany en gi weche mang'eny en gi kumodakie en gi gimochamo to kendo en gi fees mochulo koro koko sani pod nitie mana e fees mar somo gi pesa ma sirikal omiyogi to pok koko dhie kaka nyathino dhi dak to gi kaka nyathino dhi chiemo omiyo obro bedo matek ka wachni ok ong'iyo maler kamano. Mane pek manya bedo kanyo ka nitie jogo sechako donjo? Aseneno ka ji donjo university kendo gin gi ywak mang'eny to apani nikech wan gi telo manyien kendo sirikal be nochiwo chik ni nyithindo we odhi odonja pok awinjo jok ma okwano dog dala. Erokamano ahinya. Peter Osumba,
machiegni mbalariany ma Zitek ochal nade ywak pod en e pek mar somo kata tayo gi e yo makare koso chal nade ne jogo ma oro kwayo nikech nitie jogo ma sirkal bende kokale placement service magi KUPS oketo e mbalariany mago mag ji giwegi ma bende untiere karka nyaka ne chak kete tim uyudo kwayo kawuok kuom jonyuol jopuonjre koso maru to koro en mana kaka ohala. Erokamano Cleopas. Aparo ni mana kaka kochakre higa 2016 kane president marwa Uhuru Kenyatta ochako keto nyithindo e mbalariany mag sirikal to gi mago moko mag sirikal wasebedo mana kwa wuothe achiel koro wach mar gimwaluongo ni funding model ong'ado koni gi koni jo sirikal to gi joma ok kuonde somo ma ok mag jo sirikal. Koro pogruok en mana matin. Pogruok en matin nikech king'iyo kama daktari owacho ni ne bech somo nodwa bedo malo ahinya to king'iyo to ne kuonde tiegruok mag sirikal nodwa kete malo matin moingowa. Koro iyudo ni ng'ato ka ng'iyo to neno ni kae nyalo bede matin. Koro joma nobiro bende ng'enygi ong'eyo ni kibire kar somo mag mok mar sirikal to ibro yudo loan. Koro gima nwatimo kaka kane wachni owuok to nwatemo lero ne jogo mokaw to kata king'iyo kama iluongo ni poto kama mbui kama ne iyiere somo sirikal notemo lere kabisa ma ne giwacho ni kikawo kar somo ma ok en mar sirikal ng'e ni loan kende mibiro yudo. Koro ne gibede gi ler matin but chutho gimosekelo weche mag confusion e wach mar mbalariany somo ma mbalariany to kod chudo ni en ler mane okoso to ler naneno kapod okoso nyaka sani nikech kata sani king'iyo weche madhi nyime e mbui iwacho ni sirikal koro wakaw ng'at mokete band mar achiel ing'isi ni sirikal bro chulo ni atamalo 95 in ibro mana chulo 5 to ing'eni kanyo be ler okoso matin nikech onego bed ni 95 ni bi ing'iso ng'ane ni 25 en hola to 70 en kony ma sirikal bro miyi. Koro ler na pani pod onego chiwe to ka jok ma to gima koro pogruok ma ng'isi kendo en ni kaka koro ne wacho ofis ma nyabedo matin ne jo sirikal iyudo ni ng'ato koyudo loan to pod gireno odok piny. Koro inyalo pimo gi madomiye ka bed ni golo kony tichaki golo loan ma korka sirikal koni. Koro gimwatemo timo en ni ilero be iketo ler maber kata kapok nyathi obiro to nwachaka ka noket nyithindo ma nwatemo gocho nikech KUPS duol ma keto ji miluongo ni KUPS nomiyowa nembni jonyuol nyithindo. Koro kata kakao ranyisi mar mbalariany ma Zitek nikech nomiyowa nyithindo 1,710. Koro jogi nwawuoyo gote. Koro iyudo ni kanyo ng'ato be neno ni maybe onyalo timo onyalo yudo mano ng'ato bende ok nyalo yudo mano ng'ama ok nyalo yudo mano bende nigi nafas mar yiero kocha sirikal. Koro ler wachne ma erokamano ahinya. Kawuono wadago mbaka ok odaro kata band no chal nade kata mondo waler ne nikech wasetimo makinde mokalo pod abomeno mana kono oganda kaka gino nego bed ni bedo to Dr. Dan Kaneli sirikal osebedo ka ywak kendo jatend piny Kenya osebedo e opara manyime kowacho ni mokwongo finance bill owacho ni gini nogo piny nikech ne onge ng'eyo chenro mathoth mag sirikal nya bedo ni gibecho
to ng'eyo mag jopiny ewi gima ichwalo gi sirkal ema nitiere piny. En rem mawuok kanye nikech ero iwacho ni jatend piny Kenya ka nitiere ewi nyamburko kata kowuotho Kisii, owuotho kanye, nen Murang'a, neno kanye Kirinyaga, ochopo counties ma Nyanza, en kacha county mano ma Kisii, owuok kanyo gi Nyamira, ochomo Kakamega, kuonde mano yayo gigi duto. Iwinjo kowacho ni funding model ni en gimoro makare. Ahinya bedo ni en gi paro makare to japiny pok owinje. En rem mabiro kuom jok mage. Nimar migawo mar somo temo. Ma en okang' machielo maneno ka ochor application nyaka koro giko mar higa. En ma gima osebedo kichoro gi jumbe 2, dwe 1, dweche 2. Sani koro osechore nyaka koro giko mar higa. En rem kama chal nade chiwo lerni onego bed ni chiwe yo mane nikech koro mbalariany gi to nitiere omenda yo onego bed ni chiwo janyuol sama wuoyeni okia ni fee mar nyare kata wuode madonjo mbalariany pesa di to dong' mana gi jumbe mano kata moko osechako donjo jowete gi ero wacho ni bese ga yomba osedhi skul na dong' dala. Ing'eni king'iyo maber namba 1 gimoro nitie mowinjo wiwa kik wilgo ni chik mondo jopiny osom en tij sirikal. Kendo ka en sirikal matiyo makare to nyithindo yora donjo e sikul to sirikal konyogi nikech ka jopiny osomo maber te ka piny dongore. To wan gi nok mar tekono e piny kama waneni emomiyo koro nyaka janyuol bende ketie gimoro e somb nyathine. Koro kama wach bede matek ni nentie chenro manentie chon to waloko chenro ni gotieno wachako chenro manyien to kendo watere gi ng'wech ma ok waketo yo mar loke yo moro mopangore mondo ji ong'e ni ker nigi paro ni onyis jopiny otim stakeholder engagement ma jopiny ong'e maber gima timore ma koro miyo ji thuolo kata mana dweche moko 6 ka giikore. To ng'en chon kane kata sama nadhi university abedo dala higa 1.5 to ma idwa ni nyithindo gi noa e school January to bang' dweche 9 gidonjo e mbalariany. Koro janyuol nigi dweche 9 gigi olokore kaeto iyudo ni ng'eni somo waluonge ni it's an equalizer. Somo emomiyo nyathi ma wa e dala mar jomodhier to gi dala mar jomomewo romo kamoro achiel to giriwore. Ibiro yudo ni thothne nyithindo moa e dala mar jomodhier owinjo dhi som gik ma tekre gi ng'eny kaka medicine, engineering, law. To magi ema bechgi odhi malo. Koro ng'iyane, janyuol ni moket nyathine e band 1 oyudo income mar 5,000 e dwe. Ibiro yudo king'iyo maber ng'ama nigi income mar 5,000 e dwe naturally en gi nyithindo mang'eny. Koro ma ok wang'iyo to 5,000 e dwe mano ng'ama loso ka ng'eny to 60,000 e higa. Course ma idwa nyathino dhi otime university en okete 400,000. Koro ikono janyuol ni nomany gimoro 10% fee mana 40,000 to ng'ane higa te onyalo mana loso 70,000 to en gi nyithindo moko. Koro kanye maneno ka pek nitie emomiyo piny owacho odok chien mos ong'iyo kaka gipango somb nyithindo ma mbalariany malong'o nikech ng'ama winjo maber ka jopiny osomo maloyo sirikal onge. Sirikal ni ema biro yudo osuru mang'eny kuom jomosomo. Ben sirikal ni ema pakore kaka jogwa osomo gitero loka. Omiyo nyaka sirikal kaw jukumu margi mondo
ng'i ni nyithindo opuonje yo makare. Kamano. Erokamano ahinya. Peter Osumba. Lernwa kinde mokalo ka gigi ne bedo ichiwo ler ne jopiny. Itime yo machal nade nikech gigi wacho ni sani kata kor gweng' gik ma kamagi paro gi onge mondo mi janyuol mana ka onyare kata wuode okel Zitek kata oter UON, oter Moi, oter kanye. Paro ma kamae kawuok e sirkal. Iwuon en rem sirkal chopo ne jopiny e yo machal nade. Be ma en mbaka migoyo e kor gweng' koso owene jok moko ema lose jotelo ema onego bed ni wuoye. To aneno gima ne wang' jowi ka jod bura loso e od bura wan kod gi e TV ka watwak sani to twak madhi nyime piny e ground. Bende paro ni mbaka mar mbalariany en gimoro ma dhi nyime kata kor gweng' ma ji nyalo bedo gi ng'eyo. Nikech wacho ni kinde machon somb nyathi ne en jukumu mar gweng' mangima. Iwacho ni okaw nyar ng'ane ogone arambe moro matin odhi go sikul odhi ochwal go sombe mbele kama entiere. Bwana ka gini timore sani en mbaka migoyo koso ng'ato dich mana gi mare ka yudo 400,000 mara kata kaka olon akaw atero nyathina sikul modong' waborango kaka dhi mbele. Be jopiny ni kod ng'eyo to sirkal iwoni giserem kanye e chiwo ler ma koro sani onge e weche mag somo. Erokamano Cleophas. Anyalo wacho ni kalure gi kaka ng'eyo kendo kaka neno. Wasebedo ka wachalo joma timo neno e liel gi kisungu to joma obet te mawinjo neno no winjo mana dholuo. Koro nikech king'iyo yore ma ilandogo kata wachni ng'enyne en mana mbui. King'iyo iwite mana mbui tiwite to then mopogre be iyudo ka koro luongo wakani ka jopiny yudogo wachni maler. Lakini onego bed ni nitie ng'ikni kuom tero wach kuom jogo ma dwaro wachni sa kabisa. Mano koro e gwengewa onego bed ni ler ni ichiwe gi bede mag sirikal duto mantie e gwenge. Onego bed ni waneno jachung' mar bunge ka bende wachni maler to joge bende wachni maler ma onya tiyo kata gi joge mantie e constituency kachacha to donje skunde to kose donje skunde to kendo donje baraza to chief ni bende puonj maber winjo gini maber ma ka kodhi e baraza to nyalo lero ni maber ma kata ka jogweng' dwaro wachno nyalo dhi kuome. To jogo ma nikech tinde wan gi village administrators to village administrator kata ka ning'iyo kuma jok matayo gwenge ka ning'iyo kata yo mano okawgi go ni idwaro somo moro. Koro wan kod jok manyalo wacho weche ni malong'o. To gigi rem ok ane ka gitimore. En ang'o ma nyalo bedo ni orem kar ka nikech jodong gweng' ka kata ka be ni gin gi lony kata somo moro ma ginyalo chwalo go gigi. Mbaka ni ok go e kor gweng' nikech kiwacho ni itimo neno gi kisungu to jok mani kanyo gima jok mawinjo Kiswahili dholuo ema giwinjo to kizungu ni ok giwinji. En mbaka mok gore piny nikech sani kata kochore nyaka giko higa nyabero ni en mana giko higa ten mbaka migo gi malo to piny kocho onge to piny kanya kama jopiny tiere. Yes, anya wacho ni go gi malo nikech kwa ng'iyo Cleophas kwase ng'iyo kaka nyithindo iketo ga e yiero mar gik ma gidhi timo e mbalariany koket gi duol mar CUPS. Kata wasebedo ka CUPS chiwo report mar jomoketi to gibe gi ywak ni kata e skul nyithindo gi ok yud weche maler. Koro aparo ni gimosekose en tudruok mar wachni mochop nyaka kuma ji nitie. Nikech tinde wan gi kuonde lendo kaka Ramogi ma kiwuoyo gi nyikwa Ramogi to giwinjo maler. Koro kaka wasedonje wechego malero chenro moket maber ok en weche miromogo nikech ng'eny weche ma iromogo kata nyocha ane gweng' to en mana ywagruok. Koro ywagruok ni onge ler maber michiwo ni ng'ato. To anyalo seyo sirikal be matin mana kaka na wachako mokwongo cha nikech kaka wachni okete mondo chop ne jopiny seche moko be ochop maler. En wach mochop ma idwa ni kawe kapok iwinje maber. Emomiyo ka ng'isi ni kinyiso ng'ato ni in chulo mana atamalo 5 atamalo 95 sirikal biro chulo. Mano ing'e ni miriambo nitie matin nikech iye kanyo atamalo
95 no nitie holo to nitie chiwo. To mane miriambo ma jopiny kawo. Koro mane wacho ni gini pek ne japiny. Koro giwacho ni pek to mokwongo ing'eni kaka nowite mana kaka daktari nowacho ni cha kaka nowite ne ji mokayo mokwongo kapok omi ler maber emomoke wiji nyaka sani makoro kata itemo kaka koro emomiyo omiyo kata jatend piny bende koro donje nikech oneno ka gino ok sudi ok winje kaka odware to kaka nodhi oketo in kaka oriketo ne ot mapok nomulo ga 50,000 dichiel ting'ise ni koro university dwa ni mondo ichul koro ibiro timo laktar onego bed ni chulo 100,600 igoye gi mbi wi ok ti joluo wacho ni koro wi omok kata koro ikelo weche mogi tok donji aparo ni kuondgi mwasebede gi ng'ikni to sana gima nobedo ni timo kane gini kelo nonego bed ni chake gi skul nikech nyithindo winjo jopuonj maler jonyuol winjo jopuonj maler jopuonj nigi winjo maler manyalo yudo gini to chako kete e level ma nyithindo gi jonyuol yude kik wil ni higa ka higa sama nyithindo timo penj ma koro ilando ni nyithindo adi madhi e mbalariany gin ga mana tamala 11 I think mang'eny osedhi mana 15 ka koro magi kende ji kuom jo Kenya te manyalo winjo gik mwandiko e mbui gi to gin be gin gi simo manigi mbui to gin ginyalo yawo TV kama to giwinjo weche gi maler koro aparo ni wasebedo kwa wuoyo to wawuoyo mudho erokamano wadalero kumachalo kidamedo kanyo kapok apenji penjo machielo ng'eni king'iyo maber ibiro yudo ni nitie nyathi moro ma ne gweng' ma dalagi onge sime nyathini dalagi onge TV ma nyathi mane band 1 ma dalagi income en 5,000 kata cyber bende giborgo kata stima no be onge nyathini kata information mano apply go no kwa mana fe odhi go e cyber to ng'ato filone jogi wan go e gwengegi koro ato gima paro ineno ka nyithindo timo penj to wang'e ni within 1 month osegol duokogi da en chenro mobedo maler tiwacho ni after nyithindo osekalo 1 month mano koro 1 February nyis janyuol ni nyathini okawe kosni mae fee modhi chulo mae amount ma janyuol owinjo chul mae kony ma sirikal omiyo nyathini mae loan momi nyathini koro bede barua moro molero gigi te to kinyis janyuol moro ma be wiye chandore no manyo pesa fee namba 1 fee ma owinjo chulo kia tikone ni sirikal dhi chulo ne atamalo 95 to kia kata ni to 95 ni en atamalo 95 marang'o koro kanyo maneno ka ne weche ok ofuonore maber to kendo aneno ka thurwa ing'eni nweng'o thin anyalo kwayo jo od bura mondo ging'i malong'o ni to nyithindo adi me gwengewa mano oromo mondo dhi e mbalariany magini ong'iko ok odhi e mbalariany kendo nowinjo gi kwani kama otimore to higa manyien nyithindogo owinjo yienegi mondo pod gidonja e mbalariany kik chance gi no koro dhi nono kamano erokamano ahinya kapod antiere iri ka tabu no chako kure iwacho ni nengo mag somo ema ni malo kos ma jopuonjre onego bed ni chulo wadoga ni chien e historia mar piny Kenya e kinde Moi ne advocate ne weche mag alternative sources mago initiatives mane nyalo kelo yuto ne mbalariany mondo mi gita chenro magi ma bende ne oting'o partnerships kod kembe mamoko ne nyalo siro weche gi mag somo e mbalariany ma bende nokodhi yo makare mano miyo telo mar Mwai Kibaki no introduce gimoro ne parallel mondo mi koro ji ochak dhi e somo kata kok iyudo cut off manitie manen B+ cha iyudane kaka inyalo chulo omenda moko mondo mi donje mbalariany mondo mi ita mbalariany oyud thuolo mar tayo chenro gi e moro makare e telo mar Uhuru Kenyatta nentiere jatend migawo mano mar somo
Dr. Fred Matiang'i. Gino ma ipare godo ahinya nomiyo kwan mag jogo madonjo e mbalariany nomedore mathoth ahinya, kendo kanyo en kano duoko entry mar donjo e mbalariany kata cut off kawuok e B+ nyaka C+, manomiyo kwan ni omedore. Telo mar William Ruto koro biro gi paro manyien mawacho ni en student centered kata student targeted, mondo jogo mosedonjo kata gi C+ no gine kaka ginyalo yudo omenda manyalo sirogi e yo makare. E gigi duto kama gintiere en mana chenro mar rango ni omenda ochopo e mbalariany mondo mi chenro gi duto tayo makare. Bende osechopo kare Dr. Dan Kaneli, nikech achak kodi kae mbalariany ma Nairobi nitie chenro gi duto, nitie mar parallel Kenya kono ka pod nitie kodhi mbele kama nyeni bende donjo kar ka. Achiel nade maduong' en kaka inyalo ta chenro kos ka kos kama nitie. Wacho ni kos ka kos nigi nengone e wi japuonjre ka japuonjre. Mae kama gini ntiere. Bende iparo ni initiatives gi duto kama gintie. Mokwongo income activities kata initiatives e mbalariany. Bende gintie manyalo sustain mbalariany. Nikech nyaka sani mbalariany moko nigi achiel nade weche mag tayo chenro ni mar nok mar omenda okwako thothgi. De wache nade. Sirkande duto osebedo gi wich bar. To wich bar masadi po ni obero moloyo mane ntiere teno mar Uhuru Kenyatta, Kibaki kod Moi. Ing'eni king'iyo mbalariany kichako gi ndalo Moi. Moi nokawe ka joma ne dhi e mbalariany ne chiemo nono, gidak nono, imiyo gi bum. To Moi no kanye ma university no chak yaw mang'eny. To kama no yaw gi mang'eny ne en loch mar Kibaki to gi loch mar Uhuru. To ma bende nok no oyaw gi mang'eny ni oyaw gi ayawa ne nikech demand bende ni malo nikech joma koro dwaro somo bende mang'eny. Koro gimosetimore ni mbalariany gi ose yaw mbepegi, to ing'eni mbalariany ok en mana udi manie i mbalariany no. Obuongo mane i mbalariany no bende owinjo bende ni tayo mbalariany. Ineno ka kata mbalariany me gwengewa gin gi puothe mang'eny, to kidok e weche mag income generating jowa ok kata puothe gi ok gitigo, to gin e mbalariany mowinjo puonj jo community kaka ipuro e yo moro masane. Koro kanyo bende ata neno ka tend mbalariany e Kenya kate odhi marach e loso mwandu kendo kungo mwandu go. Gidhi marach, to kimokelo rach ni en ni noket siasa e telo mar mbalariany. Ing'eni ng'ama jaduong' matelo maduong' ne mbalariany en profesa. To ng'ama ondiko jok manie mbalariany no en council. To council ni jod bura no keto ni ng'ama yiero ma bede council ok owinjo wuog e mbalariany. Koro yiero ayiera ng'ata kata in Cleophas inyalo mana apply, to koro in kiny in e council ka minister ng'eyi, to koro kibiro kama tiye kacha to an koro kulo mana wiya ni jatelo chopo. Koro ineno ole mono chope ka koro chon kani winjo ng'amotelo ne mbalariany ne en profesa, to ng'amotelo ne profesa no en profese. Mane momiyo ni yudo kaka Moi ne pakore ni en profesa number 1, en profesa number 1 e Kenya ka. Koro en chancellor mag university te. Koro kanya neno ka ng'ikruok obedo, kech kata sani university mang'eny onge kata chancellor gi. Kidhi Maseno onge chancellor, Tom Mboya onge chancellor, to moko Karongo akia kata ni chancellor ne en ng'a. To ng'ama chancellor owinjo bed ng'ama yiero, ng'at manyalo konyo kata university no yudo nying to gi yudo mwandu. Ker no temo mokelo ne mbalariany ma Nairobi odiero moro. Odiero ni ong'ere weche mag climate change. Koro kanyo wang'iyo ni to odiero ni odwa kelo mwandu maromo nade ka. Ng'ama notelo chon nen Ratansi Vijo. Ratansi nosechiwo mwandu mang'eny ne jomosomo kata jotelo e sirikal nosomo gi basari mar Ratansi.
Koro mae kuonde mowinjo ji ng'e ni to chancellor miyore e university gi be gin joma wigi lew, be gidhi konyo university ni loso mwandu to gikungo mwandu. Ka giseloso kendo gikungo to wawe ng'iyo ni ogero ot maber. Ing'e ni mbalariany gi nitie weche moko ma dhi mbele bende manjao. Nyithindo yudo kaka moro ni neno Kisii nyithindo odhi 50,000 gi wiye. Jopuonj to 30. Koro magi gik moko ma paro ni ji winjo bed piny mang'e maber ni to mbalariany wagi idwa telnegi gi jomage, tidwa tiye gi jomage, to mwandu gi proportion adi ma mbalariany owinjo kel, tadi ma serikal owinjo migi. Apa ni kata kane giwacho ni gidwa rank mbalariany e pinywa ka, ni tikelo mwandu maromo nade mitiyogo. Tibiro yudo ka ji tiyo kabisa mondo gikel mwandu. Namba 2, gimoro ji paro ni kane Matiang'i odonjo e telo, to noduoko namba mar jok matimo parallel piny. Mano miriambo ma ok yiego. Nyithindo pod qualify kendo ginyalo donjo e university ma gitim parallel. To bende pinje maoko mbalariany otelnegi gi jok mosomo beyond nyithindo machulo fee e postgraduate degree mar 2. Ng'ama oseyudo tich koro manyo degree mar 2, kata ng'ama koro tiyo to manyo degree mar 3. Mage jok machulo mwandu ma drive university e pinje maoko. Wan kanyo pok wakete maini mondo wayud nyithindo ma somo degree mar 2 gi degree mar 3 kendo ma chiwo solutions. Ing'e ni sani bende mbalariany research, pesa mar research ma samoro kaka sani koro tuo moro nodonjo ni mpox ni. Dhi yudo ka mbalariany wa ma ochung' e weche mag thieth sani koro diche pap kucho ng'iyo mpox ni gi kaka igeng'e, to kendo gisemanyo mwandu oko kuom World Health Organization ni to gitimo go research. Pesa gi moko gi biro dong' e university, to moko dhi ne japuonj matimo research no, to gi nyithindo matiegore beyond first degree. Kamano. Erokamano ahinya. Peter Osumba, moyera ne nitiere kinde mar Kibaki, Uhuru Kenyatta, ne nitiere kumoro mane jopuonjre nyalo winjo ni ne gitayo sombgi e yo moro makare, omenda mane chiwo. Kuom ranyisi nyalo mana konowa kata sigandi, kane donjo e mbalariany ma itieko gi sani omenda madwarore. An kinde mana donjo higa mangima ni koni ni chule 32,000 titieko, mano higa achiel. Semester achiel ni nyachule 10,000 moro nyachulo kata siling 15,000 titieko. Sani manok sigana mawacho. Sani matini nyado kana ni chulo kaine band mar 5 embo bedo kanyo kichulo kata siling 30,000 e semester achiel. Mak ponono ng'at moro ma gineno ka gima ntiere gi mwandu moro. Ka nitie band mokwongo cha bende nitie omenda madwaro mondo michul. Pogruok ni nitiere kama chal nade. To nitie thuolo ma wanyalo dok kama ne waaye, koso meli ni osewuok nyaka chieng' moro nogoa kumoro. Erokamano Cleopas. Wacha adier mana kaka wache ni the university ne en ne yude yweyo matin kidonjo kisetiyo matek piny kucha koro kichopo nikech kaka an cha paro ni nachule 22,000 paro kong'eny ahinya kong'eny ahinya to odcha to ot cha ken wachulo ma 2,000 dweche 4 mano semester. Koro gima okay, ang'eyo ni ok onyal dok e wang'e, lakini wanyalo duoke piny. Aparo ni manta wacho nikech ing'e ni piny bende kaka dhi waluonge ni economy bende gik moko osebedo ka lokore mana kaka mkati ing'e ni beche ndalo cha opogore gi sani, lakini ka iwacho kaka wanyalo temo duoke piny, aparo ni duto wabro wuoyo sirikal to gi mbalariany. Taparo ni mbalariany onego bed ni wakonyo kae, nikech kaka wachopo ni winjo ka jatend Teshadi machon kaka nye wacho ni mano
moluor Njuguna kanyo ochiwo telo niwinjo kowacho ni kaka wach somo ka chalo gima wadonje okak mok wanyal wuoke nikech sirikal chalo gima bende ok biro nyalo ting'o mizigo mane waketoni. Koro mbala ing'eni kane gino chakre anya paro nikech wadhi gi jatenda kane wane bura mane iwache mane kod imiyowa chikni nowach ni mondo kuonde somo tuto mondo koro nyis oriw pesa te ma gidwaro mondo gipuonj nyathi ok nori ochiwane en pesa mane ma ginyalo dwaro mondo kochul to nyathi nyalo somo. Mano nong'is mbalariany mar sirikal gi mago mok mar sirikal mondo ji enani mano be nomiwa mana wik achiel kende mondo wago kwanono. Ting'eni kwanono ok en kwano mayot minyalo go wik achiel. Koro rikni ma daktari owacho nwacha mano miwa muodo nyogi kuono chakre kacha. Koro kano wach ni dhi ubed piny ung'iswa ni ka mondo ng'ato som daktari onego bed ni utiyo gi pesa di. Kik wi wil ni koda in jambalariany mar sirikal koda ok en mar sirikal chik wacho duol mar Commission for University Education mochung' ne somo ma malo e pinywa ma Kenya ka wacho maber ni onge mar ohala. Mbalariany gite are not profit making. Ok donje wach mar mbalariany kidwa loso ohala. Koro waduto onego bed ni wakonyo jopiny. Koro aparo ni to en wach mosebedo kadhi nyime gi jotend mbalariany sana mbalariany mar sirikal ne okwani ging'iye matut ni pesa manok gindiko kani en pesa dier monego bed ni nyathi somo go koso nitie kaka pod nitie thuolo minyalo duoke go piny. Nikech ing'e Cleopas kimiya gowi mar 1,000 ti ing'isa ni gowi mar 1,000 ni duoknago gi atamalo 20 to ichak imiya gowi mar 100,000 ing'isa ni ma duoknago atamalo mar 5 atamalo ni tin lakini pesa wuon madhi miyi ting'eni ng'eny. Koro mane onego bed ni mbalariany oduoke pesa piny mondo koro ka one kaka mano biro bedo mayot ne sirikal to biro bedo mayot ne janyuol. To mar ariyo adwani make kanyo ka oduogo ng'idhi nyime gi mar ariyo mantiere kar kanyo kaka sirikal nyalo bedo kae ka reso oganda. Sa ariyo oseromo nyakuro jogo dang' ka oyueyo masani ka oduogo twak ma kama pod dhi nyime. Penjo wapenji e mbui kacha mago mag Ramogi TV ni bende isiro paro manyien ni mano mar siro somba mbalariany pacho kae. Tin gi paro mane kaponi ok isire konwa ne sani SMS lano yawo pod ne 3 no waka oyueyo ka oduogo twak dhi nyime kik idhi mabor. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Vieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikavito na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428.
Dreaming of an unforgettable European vacation? View Travel makes it happen. Explore Rome's history, Venice's romance, and France's charm. Immerse yourself in local cultures with our English-speaking guides. London, Paris, Prague, Santorini, Istanbul, Berlin, Barcelona, Amsterdam. Europe awaits. View Travel delivers. Discover Europe from $1,600 for a single country trip and $2,100 for multiple countries. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Wagwan, what's happening? It's your girl Aziza Hashim, aka the Media Messiah. And we're back on radio. Na tumekuja kwa ubaya, tumekuja na maform deadly. We are breaking out of the norm. I hope you're ready every Monday to Friday on Hot 96. It's hot when I'm on your radio. Everything litty, I love when it's hot. Turn to the city, I broke Hot 96. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Tugo koro eka iyo chacho. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Miane ngima nyarko chia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne jiere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero joma hero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarko chia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Machiegni nyakoro Ramogi Jwang' en mor marani pod ikete kar ka wadhi nyime kode chenro maru piny ka wantiere kar kae gi paro ma opogore opogore mag joneno kaachiel koda ka jogo maluwo chenro kamoro amora ma gintiere. Agoni erokamano kuom bedo kodwa kar ka. Pod an gi welo
jatend weche mag somo e mbalariany mano mar Zitek wan ka kod Peter Osumba kaachiel kod ka japuonj e mbalariany ma Nairobi, University of Nairobi, wan ka kod Dr. Duncan Eli. Wago mana mbaka to pod waduogo ka nyaka dakika 23 mabiro mondo mi watiek chenro achiel kachiel. Adaka le ote moko ari adek mantiere karaka tainya mago mabiro wasebedo ka waluo arono chak chenro. Mohamed Salim wacho ne oluo chenro ka entiere Homabay kendo entiere chenro omor gitwa kendo luwe nyaka giko. Erokamano ahinya. Nitie mamoko bende madonjonwa kakalo posta mano kete mbui kacha. Odongo Wuoda Sembo Jangoma wacho na sedonjo karaka ntiere got bondo kaya luo chenro yo makare ka Wycliffe Mkenya ntiere gi ote mare mowacho karkani oyawra sedonjo rupiny ka ntiere Loa Nyakach Kachar Loa Kanyach Kachar eyo mano ntiere Homabay County. Penjo na en kama en ang'o momiyo wacho ni my quiz is that why people are considering only university students, not colleges. Why I'm saying this simply because ni comrades bende tunapitia shida sisi sote. Aya, angwa wijane paro mantiere karakaja. Ote Millicent ka wuok Mwer Upanda wacho ni an kodi e chenro kanyaka giko. Akwanja Lamo Wodu Yoma anero Mogi TV kantiere Tulu Kadem. Erokamano ahinya. Ote mamoko mapod medo donjo karkae wamedo luogi. Ang'oid Vitalis Uchieng Woodgem Karariu antie ka kendo awinjo twake yo makare amor kodwa ahinya. Machielo Lilian Onyango ni kodwa e chenro wacho ni an pamoja kodwa. Rafael Othigo ntie kodwa kantiere Goto Simbo. Omungu Abel wan kanyakla kendo wane twak. Woro mi wane pachi kotere kod twak mabende dhi nyime kae mondo mi wawinja ne paro ma intiere godo manyalo kelo lokruok ne oganda wa ahinya jogo mamanyo thuolo mag donjo e kuonde mag tiegruok ma opogore opogore. SMS line wako ni oyawe na riadeka uchelo nono jogo mosendiko nwa bende ntiere karkae. Gideon Daya penjo nitiere ka ni nyathi monego donje mbalariany to principal otame e result slip ni pod en gi balance. Nyathi ni konyo nade? Mano achiel kuom ranga manya duoko kata duoko duto. Nyithind Kenya man kod nyalo mano mar somo e mbalariany onego mi thuolo ma ok odew yuto mar jonyuolgi. Ng'ato manenore ni kod nyalo mamalo oseketne usuru mamalo mano e pei. Koro sirkal onego mi joge somo maonge akweda. Richard kawuok Kisumu mano retired teacher. Erokamano ahinya. Cleo samoro bende samoro Deni madala madwa tero nyakware moro kata mano makanyare maka wuode mano pass. Owacho ni en total orphan to nyakware opas to dani onge nyalo to kuom hawi owacho ni kuom hawi marach nyakware no bende osedore list mag jok ma onyalo. Dani ni koro onge gi smartphone kor ka kore. Wacho ni ka koro kako nyalo dhi e mbui mano miyo chwal kwayone nyalo bedo matek. Koro janyuol machal kamae tikonyo nade? Jolony lernwa uru kaka dana dwa winjo. An Eunice ka wuok Awasi Boda. Agina achiel kuom mar ariyo ma idalero cha Peter Osumbangi chak kode ka kanyo Dr. Duncan Eli bende gimiwa paro ka otenre kod twak. Machielo bende ntiere karka wacho ni oyawre ntiere karka ka oluo twak ntiere Siaya uchiwo yo makare. Erokamano ahinya. Ang'wa miu mathoth bende ka donjo karka ntiere ote mar Ruth Nyathi Ochieng ka wanyalo yude ka achiel kachiel mano oro kata mbui mar Facebook. Owacho ni anto okasir parono sekta mar somo to sirkal oramo ni ketho to ahinya mbalariany. Miriambo mar sirkal ni wang'eyo to en gima lit ni sani girwako miriambo nyaka i somo. Owacho ni gi promise jopuonjre even to jonyuol ma yuto gi thin ema dhi hinyore. Gini dhi bembo gi kendo nyithindgi dhi kwamo e udi. Sirkal osetieko ndadhu mar somo nikech thoth jopuonjre bende tinde qualified donje mbalariany tije bende onge. Emomiyo sirkal manyo kaka ginyalo reduce kwan jopuonjre madonje mbalariany. Dibedi manen penj na jopuonj mbalariany no ni dibed ni penj emiseto mayot koso jopuonjre ikwalo negi penj koso jopuonjre ema tinde right. Aluo tu akano moja inako
kana chak gi mane tanga chak mana gi Peter Osumba kama nowe kar kacha ka inyalo duoko ote mara ntiere mara Eunice kawuok Awasi border wacho kanyo ni dayo mantiere dala to onge access mar internet wacho ni wantiere e piny wakata ka lony nitiere wan gi digital divide jogo manyalo access internet nyalo access mathoth ahinya to jogo mok nyayude bende ok yude ni chuth koro pogruok mantiere kar ka teko mag stima kaachiel koda weche mag teknolojia kama wantiere sani bende pano sirkal timo justice kata miyo jopiny justice ratiro margi e yo makare kotenore koda kaka chenro onego bed ni ichwalo kod mamoko bende mantiere mang' yud thuolo maduong'. Kamano Cleopas. Mano to en wach malit ni to en gima ng'eny ahinya. Wach mar ni nyithindo kalo to onge ka ginyalo tudore. Naneno e mbui mar e mbui gima ne jo duol machiwo pesa ni olando. Gibed giseng'eyo ng'ikruokno nikech jo Kenya osebedo ka ywak sana. Ni noketgi e band mohingogi. Koro naneno ka gioro gima noore mbui cha wacho ni gidhi e Huduma Center. But Huduma Center gibing'e ni pod jibor kodgi. Koro anyalo wacho ni kopolgi Huduma Center mbalariany mano ketie nikech ndie namba mane gitudrego gi jogi. Jogo be ginyalo temo tudre gi namba mano tudre kodgi ni mondo omigi rieko. Mar ariyo ka ginyalo chopo e kar mbui mwaluongo ni cyber bende ginyalo chopo kanyo mondo oornegi appeal. En ni sama koro iolo appeal ni to gibede ging'i giketa ni gikelo gikgi gokinyi pepa jogo mondo oketi barupegi ang giduogo kawo godhiambo ging'iye ni tang'o mondik kacha nikech bende duolno noseyo ahinya jogo makonyo nyithindo oro kwayo ni gine magindiko gik mamiyo giketo jogo kamarach. Koro kaduoko penjo nyawacho ni otema ne yorego mondo onek kokalo. Aparo ni jawinjo moro penjo ni to nyithinde matinde rieko sang'o. En ani wanene ni jogi ng'eny to jogi ok ng'eny kaluwore gi kwan mar jo Kenya. Ng'anyisi ni igni gite mokalo igni 10 kiro kalo kata igni 15 pok nwatera tamalo mokalo 15 mbalariany. Nyiso ni ji mang'eny koro gin ka ji ng'eny to bi neno e wang'i neno ni jok makalo go ng'eny to kik wi wil ni bende noduok okang' ma donje mbalariany kogol kama ni ikete mar bicha mokele nyaka C+. To ng'eny ji king'iyo penj mar KCSE ng'eny ji C+ ni oting'o joma ng'eny sana kadok piny. Joma dhi mbalariany ng'eny gi gin jo C+. Koro kadok piny to koro ging'eny sana. Omiyo ng'at ma jawinjo mabe openjo ni to wawuoyo mane mbalariany dak wawuoyo e wach mar college. Gima wapimo sani ni chala gi gima bende nyotuomogi nikech ng'eni ka kata college bende onyisi ni nyisuru bei ma unyalo puonjogo jogi to ng'eny gi nodhi malo matinde en ng'enyne 67,000 e higa. To gibende kaka iketogi kaka tindi keto jo university. Koro gin wachni weche mosechako timre ni mondo ong'iye matut sana gi kuonde somo mag sirikal mondo duoke piny en mbaka magore e kuonde gite mako timre mbalariany to biro timre e college be nikech nyegi chako nyicha fununu moro wacho ni ne ging'iyo ni ginyalo duoke bai atamalo 20 but mano gima pok odhi nyima ok da wuoye sani. Koro mane manyalo wacho to jawinjo moba winjo kose Kibaji osegoyo ni koso sirikal dwa duoko ji piny nikech joma donjo mbalariany emomiyo gik timre. Da wach ni kono to kwang'iyo kono to sinyor bro makowa ma bro weyo gima wasemake lwetwa ni. Erokamano Peter Osumba. Dr. Dan Kaneli mede kar kae gi ote madonjo kar kae mano mawuok okokono wanyinge karo wacho ni hello Cleo new funding model ni en punitive kendo inaccurate sani brona oket e band 5 yet father to no retire thoth nyithindwa bende pok ondiki koro akiani over 120,000 per month mano no to gineno kure wacho ni Ruto tieko education e Kenya kae ka 68,600 akiani wadwa yudo kanye before Monday
kata oda yude yo machal nade. Ni wacho kata ni jopuonjre kata jonyuol yudo thuolo nyathi motieko November kata December kochopo Januari nyaka dwe mar 8 kanyo nigi dweche 8 kata wani dweche 9 mar mondo mi omanya ne weche machalo kamagi kaka mag siro somo. To adieri mar wach nyayudo ni calling letter biro dwe mar 7 karo biro dwe mar 8 giko dwe mar 8 idwari mondo midhi sikul ikia ni fee mane midhi bedo kacha kimanyo kinde jonyuol mathoth chako rush e dakika mogika ka gidoko lele nikech kanyo makoro ging'eyo ne dwaro omenda maromo kama mondo migi dhi to kanyo bende kelo stress nyaka ne japuonjre kama to penjo ne janyuol nadhi yudo pesa ni kama chal nade. Sani oganda mathoth rango kaka ginyalo choko omenda gi arambe thoth igogi konde duto kama gintie mondo mi somo makama gi osir. En wich bar ma jonyuol pod dhi medo bedo godo e pachoka ka ler ni pok ochiw mana mano chako go. Wich bar ni apa ni nikech naneno ka jood bura bende omako wachne maber ne giwuoye nyoro. Tapa ni nyaka ji par maber weche mag somo ok kate mbalariany kende but kate technical college. Sani paro moro ni ji dhi mbalariany mondo yud tich bende owinjo koro wabed go maonge. Gimomiyo ji dhi mbalariany en ni medo rieko mondo itegri kendi. Koro ibiro yudo ka jomoko dhi mbalariany moko oyudo tich, moko dhi mbalariany oyawo yoregi, moko be nie TVET. To ka wach mar funding ni okong'i malong'o kaka nyithindo nyalo somo e okang' mamalo, to mano nyiso ni ok wabi bedo gi jok ma nyalo gero piny mbele ka. Omiyo an ang'iyo ni nyaka jok ma mean well for Kenya nyaka ng'i maber ni nyithindo gi ere kaka giyudo correct funding. Kata sirikal bende oseng'eyo ni system mane gitiyogo ni mean testing ni en nikech waonge correct data. Ji ok chiw the correct data. To pinje maoko magi kope gini data no nitie ma inyalo ng'iyo ang'iya ni ng'ani en nyaka ne ndike osechulo tax maromo nade, ng'ani pod en e tich koso onge tich. Ting'eni ma level mwaonge go. Iyudo ka ng'ato en ofan to records to pod mag jogi nego nyiso ni ng'ani ok en ofan. Koro watiyo gi system maber, yes, to information mwaso e system ni ema is wrong. Pok wa develop database makare manyalo differentiate nyithindo gi. Koro apani mano kama sirikal owinjo ng'i maber. Namba 2, nyithindo gi tinde tiyo gi gimiluongo NEMIS. NEMIS ni nochake primary. Namba ni nyisi kaka ng'ani osebedo ka wuotho kata e high school. Omiyo gigi owinjo kata filling mar form gi owinjo chakre e high school. Ng'eni chon kata ne ok idhi e university to ne fill form kata mar apply kata secondary kata ok idhi national school ti apply national school no kapod in e class 8. Nyithindo gi owinjo sama gin e form 3 form 4 data ni owinjo bed ni osechak choki nikech duration me the megi en 9 months bang' kalo penj. So data ni owinjo bed ni choko nyathini ng'ama osebedo ka chulo ni fee, nyathini ae family mane sama in e form 3. Ma kichopo e form 4 to use prepare ne nyathini malong'o. To nyalo nade daktari nikech ka walose weche mag feeding wrong data e system. Wacho ni system cha bende en mana gima imiye e gima ogoloni. Wacho ni garbage in garbage out. Wacho ni weche mag teknolojia mana kaka utiyo. Kendo ka ikone ni janyuol na onge proof magikone kanyo ni kel death certificate mare kata kel attach gimoro amora manyalo wacho ni ionge janyuol ni. Gigi duto ka wayudo ni gintiere. To moko wacho ni wan ge janyuol na duto. To en paro ni sirkal wacho ni ng'ama jonyuol gi duto ntiere onego bed ni yudo yuto. Koso nti ng'ama jonyuol ariyo ntie to pod nyalo bede bandwan nikech jogi onge yuto moro malong'o. Tiwoni ang'o ma paro mane mantiere manya miyo japuonjre nikech gin e jok manigi access mar internet yo makare mondo feed wrong data iye ka. De bed ni gisebedo maling'ling ni kaketo ni janyuol is a peasant farmer kata mana japur adhi yudo benefit mamalo. To kindego bende nya bende dok e database machielo wach ni nyathi moro noyudo help to pok otieko chulo. Koro
pok osiro som jok moko koro ka noyudo 60,000 iyudo 35,000 ok iyude ni niko to nyathiu ni dong'e ni kanoyudo pok ochulo database owinjo bed ni nyiso nyathiu ni timang'o be ochulo osuru ne sirikal bo otiyo koso pok oyudo tich moro amora koro ka dok kama wachecha secondary schools owinjo mi tekruok mar konyo funding agency yudo data mar nyithindogi nikech secondary kuma nyathini ochak chulne fee malong'o koro kanye ma ging'e ni nyathini nyocha ichudo ne gi CDF kata en national school nyathini nyocha ichudo ne gi jokanisa kata dipo ni en gi jonyuolne to king'iyo kaka database gi owinjo ti ero ng'ani en gi jonyuolne ariyo to be gichulo osuru ma justify ni gin kam mar 120,000 koso wa assume wapara ni nikech en gi jonyuolne ariyo oyudo bed ni giyudo yuto koro kanye ma wacho nitie ng'ikruok e data ma wan go nikech ka idhi KRA tiyudo ni ng'ani gin jonyuol ariyo ma ID gi to onge osuru ma gichulo koro winjo wanono to jogi onge osuru ma gichulo gito gidak nang'o kidhi fwenyo ni jogi gin mana peasant farmer kaka iwachocha to nitie jomoko yes a few ma gin gi other income gin jonyuol ariyo gin gi other income gionge database mar tax koro ok inyal ng'eyo income gi to kik wapar ni jonyuol te chal kamano erokamano ahinya Peter Osumba wan ka kod weche mag pando records eyo makare kata wacho feed system gimoro ma ok en adieri manyamiyo bende gima kama system place e band ma ok onego bed ni nitiere iwacho ni in openji kanyo no Sara yudo yo machal nade kata koko ni wadu moro otiyo kama chal kama osenge ni koro in kamar ng'ani en mane e kindegi debed ni magi moko manyamiyo jonyuol moko sani ywak nitiere ni oketgi e band mok rom record tekre winjo ote moor kae kod jalo mowacho ni owadgi koro ikono kanyo ne 120 e higa achiel odhi bedo kanyo ka ogole e yo machal nade mano kama gintiere sani erokamano Cleophas mana kaka jamba ka wado wache ni mokwongo an kanene ni kang'iye matut nikech nyicha wan gi romo moro Nakuru ma duol machiwo pesa nowacho ni nowacho no ine gi ywago wacho no ni gima weche information kata weche momigi ema ne gitiyo go ma gichiwo pesa no lakini koro nenore ni kara weche go nok ler ne mokwongo ne giseyo jo cyber gi jok makonyo nyithindo ni gin gi tera gino to joka jaso koro iyudo ka ja cyber cha kik wil ni yande wan gi shida mar mbui kabisa ndalo ma yande gini duoko ni yor ma koro ing'eni nyathi ok biro rito chakro kinyako dhiambo to ka in dala kucha to ji ng'enyo pango laini koro ichoko fomu kanyo asto jasaba dhi temo to modonjo koro koyudo noloso ga gima jo kisungu luongo ni template ndiye ka opango gigo to nikipango kamano to donjo koro orwaka ne ng'ata ing'eni en biashara ne ni otieko tich koro mano nyalo bedo to mar ariyo aseyo bende sirikal ni ok wanyal wang'e ni dhano en dhano sana e pinywa mar Kenya mwadake ni ok wan welo wang'e kaka gik moko dhi to koro nyiso ni ok inyal bedo ni ing'iya weche momiyi an anyalo wacho ni sirikal mondo tigi gi teko gi to kod yore gi ma gin go mag ng'eyo gigi joma chulo usuru kichulo to neno maler ni ng'ani oyudo marom kama mar ariyo kiwacho ni in gi janyuol kosi onge janyuol records donge nitie ma bende ginyalo temo tiyogo mondo giduok piny makosa go ginyalo ng'iyo ni to ka ng'ato wacho ni en orphan dong ginyalo ng'iyo yor mar register of persons kuma indike joma onindo gi joma onyuol ginyalo kata ng'iyo kata register nyalo nyiso gi ni to family ni kata be nigi tiyo kama giyudo 20,000
lakini gin gi nyithindo 10 nikech mago be gik ma ging'iyo sama gigo kwano. Koro aneno ni ber ka gitiyo gi yore ma gin go mondiki, to nyiso ni gibe koro nyaka gitiegre yore ma gichoko godo wechegi ma ginyalo ng'iyo gigi to giwacho ni ma adier kama. King'iyo kata piny ma pinje molony, mae gima gitiyogo ma ging'iyo go ng'ato, kata gidhi mana olo loan, kata in wuona Cleopas koro idhi e bank, ging'iyo gigi ma ging'eyi maber ni to mae pesa miyudo, to mae pesa minyalo kata chulo. Koro aneno ni giwe ng'iyo ahinya ni wengegi gichuo mane gik ma ng'ato mondikgi, nikech ging'eyo maber kaka Kenya en. Piny kucha onge mana kaka ni onge mbui mana kaka ng'ato noywak kani. Koro onge mbui to onge yorruok ma konyruok. Koro gini gitim mana giku, nikech nena maler. In fact, na wuoyo gi ng'at mo manie e duol no ma chiwo pesa ni, ere kaka ng'at ma ok ti monego bed ni e bwo, king'iyo wach yuto onego bed ni okwongi tere wach yuto kende tere e bwo 5,000 cha gi 995 cha. Ng'ani yudre nadi e band 4 ma chamo pesa matin mogik mar 70,000. Mano neno ni en gima ni ratiro sana moko nego bed ni thago wiwa. Koro mano gima nyawa. Erokamano. Ka yudo wach mari mogik kar kachalo koda ka wach mogik kuom Dr. Duncan Eli, ntiere ng'ama orote ka wacho ni ka ng'ato dwa loko course, be ang' noyud sir mar sirkal nadwa timo BA Education to luonga tim BA Arts Geography. Acha kodi kiwacho wach mari mogik bede kotenore koda twak wabedo go kawuono. Erokamano Cleopas, loko costo oyieni, ma kata duol mar KUPS nochako yawo kendo nikech ochakre gi KUPS, nikech KUPS ema noketi e course ni. Koro kidwa loko course to giwacho ni mondo waloke kendo e system kacha. Koro koseloke e system itime loke nikech ong'iyo koro cut off ni mani bendi donjo kanyo, to koyudi ki donjo kanyo tiyieni ayiea, asto koro namba manyien course manyien ma koro ichiwo kucha, koro ichulo pesa course manyien. Koro mano yiere. To katieko, mokwongo adwoko erokamano kuom miwa thuolo ni, to adwoko erokamano kendo ne nyikwa Ramogi kuom chiko itgi. To adwa wajiwa ni kik ubed gi senyor kung'iyo pesa no kako ndike no. Chua wang'we gima kuse ng'ado ni nyathi osekalo to nego bende donje malariany, mane gima mondo wachoe wang'wa. To nafas bende oyudre ni kuonde mag malariany be nitie mana dhano ma kidhi gi yuto ma in gono to unyalo winjoru to ichako, koro pesa no koro kabiro to idhiga mana nyime. Ok ayiega mondo ng'ato we nafas ni abro donjo bang'e. Kiwacho ni bro donjo bang'e to thudhno chako maki, tichako timo gik moko mopogre gi gima nonego bed ni donje ma university. Erokamano ahinya Peter Osomba, jatelo e weche mag somo e mbalariany mar Zitech University. Dr. Duncan Eli, wach mari mogik. Kama Peter wachono, jo KUPS oyiene nyithindo mar loko university kendo mar loko course. Koro kama no luongie ni neno ka nitie pek moro, pod inyalo dhi KUPS, idhi e university cha, ikwagi mondo loki e university midwa dhiye. Mano aseneno kendo konyo ji mang'eny man gi pek. To kaka kes mar bwana no, koluonge course en e same university. Koro kodonjo to jumba ariyo mokwongo ibro yiene mondo olok course, obro apply gima giluongo ni interfaculty transfer. To katieko ng'ikruok nitie, kata pesa koro onge, abro mana kono jonyuol ma neno pek ni gichaka. Osiepna moro nitie Dr. Nyawade, nondiko buk mo ni chaka. Koro mathin mantie no choka cher. Teroga tera nyathino. Koro modong, nikech dong serikal no wacho ni yiene guga yie gidonji. Koro modong, nyithindo gibe kose donjo to koro pangore mana gi mbele kuro. Koro kik ibede ot gi nyathi mokalo motiyo matek mondo dhi e mbalariany ni omenda ong'ikore. Tere gi mantie no mondo item kamano. Erokamano Dr. Duncan Eli, mano japuonj e mbalariany ma
University of Nairobi kachal koda ka Peter Osumba mano jatend weche mag somo e mbalariany mar Zitech University agunero kama na nyakudo thuolo matwa kodwa okiny makawne chenro mara rupiny in bende nyakuna mojwag mindiko nwa kachel koda bedo kodwa e twak ano chak chenro kiny makawne sachiel nyaka sanoro modai ka 30 achiel tok sario mar okinyi erokamano nata chenro nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokio nyaka sangu aduogo kae kod chenro mar mbako romo saa 3 wange nyaka rom kata saa 5 mar onyango to sani chenro mabiro en tedo gi chiemo kod nyawadwa Jailieta oriti masani. Ramogi regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwer guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanya wauntie kikubed mabor nyaka Ramogi nikech kai e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Okange gimoro tawinjo. Maintain your position. Idi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental. Wawachoni kete manaka. Ticha Beach ka Ticha Beach saa 4 otieno. Oyawre kamoro amora ma intiere rokamano maduong' mar yudo thuolo machielo matudri kodwa e chenro ni mar tedo gi chiemo mana kaka iyude tich adek juma ka juma e Ramogi TV. E tedo gi chiemo kawuono antiere jikona mar Sele kata joka Sele 4 Cooking ma bende gidwaro mondo gitang'nwa kaka iloso budho yore mopogore opogore ma inyal lose godo machiegni kabisa. Oyawre chiemo maber kamano. Erokamano ahinya. Imiya mana brief matin tiwacho ni kawuono ido mana tang'onwa en weche mag budho. Erokamano. Budho ma kawuono wadwa ng'eyo kaka watimo gi wach budho ni. To kopogore gi budho e mesa ka taneno gik mamoko modwa tiyogo. En ang'o miloso ahinya? Wadhi tedo soup mar budho. To soup mar budho no wabro chame kod nyaluo cookies. Nyaluo cookies watiyo kod rabuon mar nyaluo. To wamedo gi ngano matin. Koro kwasetedo nyaluo cookies to ema wadhi chamo kod soup mar budho kata pumpkin soup. Koro nyaluo cookies no mano rabuon nyaluo omede gi ngano ichiele kosikete oven. Wadhi chiele kod mo. Wachiele mo. Kato budho ni to losonwa soup ne. Wadhi chame godo. Okay. Koro wachagi kanye.
wadwa chako kod loso budho mondo wakete ochiegi eka waduog walos cookies mar nyaluo. Aya. Sami ng'ado budho no inya mana nyiso matin kuome ji mathoth mokwongo kia yere kata kia tede aibo yudo ka ng'ato kochwake to onywasore ahinya, moko ibo yudo ka be mit gin moko mabang'ore ka. Maloso kado nitie kaka iyiere e puodho kata e chiro. Iyiero budho mang'e winjo kotegno, kigoyo tiwinjo komakore maber. Koro mane budho inya yudo ma kikore to nitiere ma plain, but nyaka imule winj pekne, winjo ko pek matin, mano en budho maber. Osetegno. Koro inya yiere kamane puodho kata e chiro. Kamano. Mane kaka tiyude maber. Kamano. Aya, wadhika. Kamano. Koro wachako ikawo budho ni tipoko maber modong' machalo kama. Kosechalo kama to koro ing'ade, ikawe ting'ade, ikete chopping board ni kama, ing'ade pieces. Kodhi ka bigolo. Kodhi ka itero kanye nikech winjo ka ji wacho ni koth budho inya chielo, inya timo go moko. Koth budho inyalo chielo miregi imede e chiembi michamo. Kata bende inyalo chaki pidhe kendo uchako gol. Ainya kapo ni yudo kodhi maber mar budho tiwacho ni ma yudo tek we koro idhi pidhe. Koro ikawe kisechwere kamano timoye mobed motuo kuom ndalo moko matin. Kosetuo tikane, koro kochopo sama idwa pidhe to koro akete lo to dongo to chako ibro neno kaka budho koro thieo ochako wuok. Wuok ni maber. Kamano. Budho ni be inyalo tede direct bichame kod ang'o? Kod chai. Bende inyalo tiyo kode kata kinyalo chamo kode chiemo mamoko machalo kata oganda. Mano kichwake? Kichwake achwaka. Ok en mar gir metho kende. Ok en gir metho kende. Ji mang'eny ok ohero budho. To budho ni ifwenyo ni ka ibedo gi lony maber mar lose maber. To entiere kod bende berne mang'eny. Sana ne joma mine o boost collagen growth. Kendo en source mar vitamin C. Collagen cha kiwache kamano nyiso ni pien dendi bed mapichni mayom, yier wich dongo maboyo to strong, kogno be bedo ma strong. Kendo en vitamin C matimo gik miwachogo. Kasto joma nigi tuo bende mar blood sugar or joma dwa maintain levels mag sukari e dendgi bende en gi teko mar konyo mano. Koro wachamuru budho nikech mago gin benefits ma wayudo ni budho timo. Budho ni bende inyalo rege mogo at some point mited kode chapat. Chapat mar budho ikiko mok chapat gi mogo mar budho, pumpkin flour. Koro okelo mit moro e chapat ka. Koro kiket chapadi obedo moro ma kawaida ji ong'iyo kode rachar ma kawaida. Koro golo kala moro kan jomoko be tiyo kode directly kosechwake to nywase to tido kode chapat. To bedo mayot kobedo mogo moloyo kaen. Koko donjo maber tije bedo mayot. Koro kwasetimo kamae to waole e sufria kama mondo mi wachak chwake obed mayom. Wachako ng'ado gik ma wadwa. Mago donjo ka. Mago donjo ka. Wadhi ole iye ka mondo omiwa ndhadhu. Kamano. Koro ma en kitungu miluongo ni celery. To ma en kitungu lum mar nyaluo. Poggi ane ne ng'at maneno gi ng'ato nyalo wacho ni duong'. Ma celery ni en oduong' kore chwe. To kitungu ma kawaida mar lum en kore thin. Koro iketo gi kanyakla kaito mae waluongo ni red onion kata kitungu ang'ina. Koro wang'ado gi kanyakla. Koro ikiko kitungu kidadek duto te. Kila kitungu no ero nitiere ndhadhu mokelo kwa sababu nitie gimo keto i chiemo. Koriwo gito gikelo ndhadhu moro ma dung' mamit kamano. Koro gin bende wadhi ng'ado gi ang'ada. Kwaseng'ado gi ng'ada madongo dongo. To waolo gi kanyo endo kanyakla. Odhi chwakore go kanyo. Ochwakore go kanyo. Kamano.
sama ionge nikech thothne salary ni ji ok yude ga kata mayot inyalo mana tiyo gi mar lum gi sama onge ang'ina tinyala tiyo gi mar ang'ina ni gi mar lum pod odhi mana miye ndadho maber pod ok obo wuok marach to en mane koro ka gibedo mang'eny moloyo ariyo to koro ber zaidi ober zaidi koro mane momiyo watimo kamano koro magi wanyalo riwo ariwa kama to gin bende wang'ado gi ang'ada madongo dongo kama kanyakla kato koro kwaseole iye kanyo to waketo kendo gine mamoko koro budho mwaloso ni iluonge ni ginger soup ginger soup king'iyo kati ineno ka ntiere kod ginger iluongo ni tangawizi kata tangausi manyiso ni embo dhi donjo iye en bo donjo iye ka koro bende ka sane chopo wang'ade to wakete kanyo koro budho ni inyalo los gi recipe mang'eny but wayiero ni kawuono wati kod ginger koro bed ginger pumpkin soup to wanyalo tiyo bende gi carrot bende carrot be nyalo donjo ka koso carrot be nyalo losa soup carrot wanyalo loso ne soup owuon to carrot be nyalo donjo kanyo mondo mede kala machielo koro wuok ng'ato bo penjo ni ta ang'o